Jumapil chakre saa 12 okinyi. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwa wacho to go kot to jibiro tek. Lawyer sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakwaram Gajwang' machiegni ma en chenro mar poko pogore mataye chenro ni nyinga Sharon Ong'ao. Okiny makawuono antiere chiro mano ma Kariobangi mantiere county mano ma Nairobi. Kabinde pok mabende biro bedo kwa rango en pok mano mar tweng'. Ntiere jal mosebedo ka twengo kuom thuolo mar higni mahewa par chiro ni mano ma Kariobangi North. Mane pok mabende daro kelo okinyi makawuono. Omia kwai ibedo koda nyaka giko mar chenro makama machiegni. Nyakwaram Gajwang' kamoro mintiere machiegni ma en chenro mar poko pogore mataye chenro ni nyinga Sharon Ong'ao. Okiny makawuono wabiro ni chiro mong'ere kaka Kariobangi North. Antiere achiel kuom dukni ma bende uso rang'iny mopogore opogore mag materials kabinde jal makama bende osebedo ka twengo. Mane kit pok mabida daro kilo ni okiny makawuono bedo kodo nyaka giko machiegni. Aroki ni machiegni ma chenro mar poko pogore kwachako nyalo machako gi nyingi to ija kanye. Kachako gi nyinga tiluonga ni Nicholas Ouma Awat. Aja Semereru, Kisumu County. Nicholas wadhi nyime gi chenro makama nyalo nyiso Nyakwaram Gajwang' ni en ang'o mitimo? Pok man go en atwengo tauso materials be. Pok makama karam na tich mar kama mano mar twengo nichake kwa. Pok makama nachako 207. Ema babwa no ochulo ni mondo apuonjra twengo. Kani dongo akini megi mani gombo timo koso ndamo. Ndio nagombo twengo lakini nagombo ni mondo atwang' lep joma mine sana. Nadwaro mechanic. Koro bang'e to babwa no ng'isa ni mondo apuonjra twengo. Koro mondo ayier. Koro bang'e to nayie nikech nayie no chulna mal nikech gima nyalo timo ne onge. Koro kanadhi to mane mana chako go. Ne Nyakwaram Gajwang' maneno chenro mar poko pogore okinyi makawuono. Nyalo mana nyiso gi kaka wuodhi osebedo. Wuodha mar twengo osebedo gi changamoto mang'eny. But iwacho ni gimoro amora en mana keto kinda. Wacho kanyo ni chako somo mane higa mar 2007. Kedi bang' somo ni chako tiji ni wuona koso ntiere ng'at mane makubali. Asebedo gi beta wacho ni ai maber. Ng'ama nopuonja tich kana seng'e tich to ai marach Nyasaye nokawe. Koro ane mana dong' e tijno. Kinde ka kinde ng'ato ka chako ohala nitiere omenda mong'ere gi dongere kaka capital ma ng'ato nego ni nitiere godo. Lakini mano chako ohandi ni in capital ni golo kanye. Nitie shida manomaka.
nawito minote e osuptal. Koro ka nawito minote e osuptal Pumwani, nawito kokonyore. Nokonyore twins ma kata nyithindego nokoneno, be nokodhodhogi. Koro kanye ma none story na e internet. Koro bang'e jo Kenya nokonya. Kanye manayude e Capital. Bende kadino dukani ka mena achiel kuom dukni ma bende nitiere godo e kaunti ma Nairobi kata mne chiro ni mano ma Kariobangi North. Lakini nichako gi uso materials kose nichako gi tweng'o? Nikech natweng'o to ng'ama nopuonja tich ne uso materials, koro nang'eyo, an ga idea moro matin mar uso material gi tweng'o. Koro ka nayudo pesano to nawacho ni ok nyal konya kawuono kiny oruwe. Koro pesano nachako warogo materials nikech yudo ka chon ka customer nomiyi pesa, seche moko miyi 2,000 deposit, idhi ichamo udong' kuywaru. Koro nawacho ni kaponi anya waro material abedgo kar ka, koro ng'ato koyiero tatwang'o ne gima nitie, koro ok wachandre. Koro mano e rieko manobirona ni mondo awar materials, koro auso at the same time atweng'o. Kopogre gi mano, bengi mar Equity bende momiyo ni wantiere ka. Lakini wuodhi gi bengi mar Equity osebedo nade? Bengi mar account mara gi Equity nayawo chon, but ne en dormant nikech iyudo ka nweng'o mara ne ni piny zaidi, ma kaka nanyalo keno bet ne tek. Koro ka nayudo kony to nawacho ni wakan e Equity. Koro nyaka chak keno kodgi, akeno kodgi, bang'e to gichako miya loan. Bende wacho ni bengi mar Equity osebedo ka chiwo ni tiegruok, lakini tiegruok kaka in kaka ja ohala osebedo ka konyi nade kit ohala mitimo? Gichiwo tiegruok. Nitie chieng' moro na gigocho, achiel kuom gi nogochona to ng'isa ni gin gi tiegruok moro maber, ka be anya yudo thuolo mondo adhi. Koro mokwongo nagiluonga nok adhi. Mar ariyo kendo gichak gigochona. Bang'e to nawacho ni wadhiyo, awinja ne puonjgigo. Koro ka nadhi to nayudo ka puonjgino ne ber zaidi. Nyaka wuog e puonjgino an nok an gi lokruok. Nikech nitie gik moko mana gipuonja mok nang'eyo. Lakini sani koro ang'eyo. Puonjruok mana gimiya en kaka anyalo kungo omenda, kaka anyalo tiyogo mok itiyo gi yo marach, kaka idil gi customers magi, nikech nido ka seche moko inya wuoyo gi customer marach to ginte ma gindikowa. Koro nagipuonja nyaka discipline, kaka onego bed ni wuoyo gi customer. Gichak gimiyowa kaka ing'iyo iye kar kae to joma tiyo tijni ng'eny, competition ni malo. Kaka inyalo pambana gi jowetegi. Koro mano be nagipuonja, ma be nyaka gipuonja mano, an ok an gi lokruok maduong'. Kopogre gi mano, bet nanok intiere gi till mano mar bengi mar Equity. Lakini till mar Equity osekonyi nade kanyakla kod customers magi ma bende usonegi? Till mar Equity osekonya gi yore mang'eny, nikech iyudo ka chon nanyalo uso to pesa imiya cash, tido ka sami ting'o pesano maybe kidhi deposit e bank i-risk, semo kata kidhi wero i-risk. Koro nyaka nagimiya till ni, iyudo ka anyalo customer chulo gi till, at the same time anyalo chudo through till maonge kama ting'e pesa lweta. Okiny ma kawuono Nicholas kapenji ni customers magi gin jomage, diwach nang'o? Customer maga gin ji mang'eny to gibende gi prefer till no than cash. Nikech thoth ji joma biro kar ka gidwa mana gichul gi till. Koro osemiya tich mayot kata mana go kwanda. Nikech kaka sani nyayudo ka an gi duka machielo, koro yudo ka customer chudo through till, koro yot mar mondo atim follow up mara. Materials waneno rang'iny mopogore opogore, moko bende nitiere to kaka. Lakini materials iwaro gi kanye, igolo gi kanye? Nitie moko agolo town, moko agolo Eastleigh. Nicholas, wach machielo ma bende jo ohala ywakne en kaluwore kod pek mar ochumi. Lakini kinyalo pimo higa mar 2007 ka nichako tich kama nyaka sani kwantiere higa mar 2024. Lakini in terms of nyiewo kata mana materials, sekta mar materials imedo kinyi godhiambo. Kaka sani nyocha dola ni malo, kaka sani king'iyo kanyo ka an gi stock, to nawaro ka dola ni malo. Koro sani iyudo ka dola odok piny, koro dhano ywak ni gik moko osedok piny. Koro iyudo ka niwero ka niwaro gimoro kata gi Sh10, to sani ware gi Sh5. Koro iyudo ka dhano use market mar Sh5.
Koro mage challenges ma wan-go. Bende chiro ma Kariobangi North ka okin kendi maneno kiuso materials to kin kendi ma bende chwako. Lakini piem chal na di chiro. Piem osebedo malo, koro kamago ne Nyasaye erokamano. Tijni kulingana gi puonj mana jo ikito puonjwa cha. Iluongo ni stock. Koro ne kar loan kanyo kaka negisebedo ka gikonyo ka gimiya loan. Koro loan osebedo ka konya nikech advantage mabedo go ni sama customers obiro to kobiro ka to ok obi koso gimodwaro nikech an gi material mopogore ma kobiro ka mondo obi okaw achiel ka odhi akaw machielo e duka machielo. Koro wach mane we wadhi ir Mintex kacha odhi yudo gimoro amora. Mane advantage mano. Ohala nigi ber gi chik nade mage. Chakre higa mar 2017 nyaka sani nyiso ni ber osebedo ka nini kendo ohala ma bende timo. Nyalo mana nyisi ni Forum Gajong ber misendo ohala ne bang'e abiro bedo kiloso kutondo kod chik nade. Ber ma asenene tijni nyaka chake an gi lokruok maduong'. An gi lokruok ne nitie achiel ariyo adek maga ma asebedo katimo. Gimoro kaka nyithinda kata mana koro min gi owene ayudo kaka chulo negi school fee. An gi project maga ma plan ni mondo atim higa ni taneno ka dhi timo an gi yie. Achiel nadi mantie en mana kar kaka chiro dwang'is ni kawuono waro gik moko nengo mamalo kachopo kiny gik moko dok piny to koro ing'eni mane waro nengo mamalo ka koro ibe chuni nyaka ng'e duoke nengo piny mondo at least ji obi nikech customer ting'eni dhi mana kama nengo yote. Diko la sakani hitwengo kido mage mag lewni nikech kan natoka kana na kido mago official. Mage gin officials. Kora plan ni ka Nyasaye otelo to higa ni onego bed nachako waro kitenge mondo koro abed nyalo kitenge molo nadhi nyiewo ga oko. Koro kar dhi nyiewo taneno ni abi akel koro anyalo uso mago bende at the same time batwang'. Atwang'o ne joma chuo, atweng'o ne joma mine nikech iyudo ka ng'ama dichuo biro kaka sani mostly dhano twang'o Africans. Koro dwa ni gichalre gi minot. Koro mano chuno ma koro koro chuno ni koro nyaka apuonjra gigi te ama andik ng'ama onya twang'o mar chuo to onya twang'o mar joma mine. For example ng'ato kaka minoda twang'o lep joma mine to at the same time ouso. Koro sama ng'ato pimo mare gi mar jaode miyo madam to mare to koro wane matwang'o. But atwang'o koro lep joma chuo gi lep joma mine kata mag nyithindo mag arus matindo gi sani mag watwang'o te. Marketing bende ni yo moro ma bende ji usre godo mar mondo mi giyud customer mathoth. Lakini marketing itimo machana. Thothne atiyo gi Facebook. Facebook ema atiyo kidhi manyo Nicholas Awat to ibiro neno tija kaka gik maloso. Atiyo WhatsApp atiyo go tan gi page mayawo ni Mintex be alande tija kamano gi TikTok ba alande akete tije na. Dukani no kinyisa ni Forum Gajong ni Kariobangi gi kanye kitang'e dukani bende nitie register number. Dukana ni Kariobangi North Market. Wan along Outer Ring Road. Kibiro Kariobangi penja Mintex. An kenda na Mintex. Ama ko kinya penjo Mintex to penja Nicholas mauso material. Stall 171, stall 198, stall 191, stall 176. Najal masamoro neno chenro makawuono. In kaka jatweng'o en bende samoro ni miyo rawera samoro ng'at madichuo madiher gombo donje tich ma bende timo. Ang'en chakre higa mar 2017 nyaka sani nitiere lessons ma bende nisebedo kipuonjore both ma bende nisebedo kitimo. Akeni paro mane madichuo ni ng'at madachako ohala ahinya mago mag tweng'o kanyakla kod uso machielo. Nitie osiepena mana aseng'iso ni mondo oti gi Equity. Oket tel matene customer kobiro to kata kowaro nanga to chulo gi kanyo to withdraw bang'e to yot mondo miye loan kasto chage kar kanyo. Koro an gi ji ariyo adek maseng'iso kamano to at least gin gi lokruok matin. Bende kopogore gi mano nikech in jal mosebedo ka tweng'o kuom thuolo malach lakini sebedo kichiwo tiegruok ne jogo eko ma bende dwaro tuo. An gi joma ase train mang'eny
Training ni kitangendo kinyi makawuono bende nitiere thoth oganda manenda ahinya ahinya mantiere kaunti ma Nairobi kata mana alwora mano makaribani. Tiego kata training itimo nade? Training walipisha. Ka ng'ama dwaro to wachawa gi siling 30,000. Kidwa twang'o long gi koti wachawa gi siling 30,000. Bende karika aneno kintiere gi jotije ma bende nigi tich nikech moken duka kende ma bende intiere godo. Agene nang'o ming'iyo kapok indiko ng'ato tich? Akunga ang'era kodi ni in ng'ati ya kanye bang'e tanyalo ng'isi ni miya gimoro wik achiel abro mi duoko. Koro sama mi wik achiel no kanye ma koro achako timo nade? Achako ng'eyo gima in. Bang'e tabro ng'isi ni bi wati. Angini oganda bende seko ka uru karabu na penjo ane ni bure Nairobi ke nitong'o ne oganda kaka nisewacho kanyo nitong'o ne mine uone kanyakla kod nyithindo lepo officials kata mana jok man oko acho na ni wingi mago makalu ko na measurement mago tatimne kata joma ne loka. Koro ioro measurement then atwengo ni aoro design through WhatsApp. Aminya ng'iyo design e page na kar kanyo then inya screenshot ioro na. Koro kasetwang'o ni to atimo ni delivery. Koro manto atimoga. Wero kinyi makawuono lakini utemani madi mar chwagi nikech nitiere mosedo teko en mana ni thuolo mag tije ema pok giyudo. Nitiere group moro mar rowere ma bende yiero tije lakini paro mani madi chiwne gima nyalo ng'iso gi ng'ato kaka an kata mana mara ne ka baba na dakela an adwaro mechanic lakini no wacho ni mondo atimma to nadhi mamako gi lweda ariyo. Ing'eni seche moko sama ipuonjri gimoro to nyaka ikwong ing'i background mari chien kumea chal nade. Koro gima nyalo mana ng'iso ng'ato ni gimipuonjri no ket chunyi tibed gi orruok. Kata an kaparo kuma ae en mana orruok mara manyako chopo kawuono nikech bed ni ok en orruok de koro kati tijene but en orruok ok ni kipuonjri kawuono to in kinyi chako mana dhi maber apana nyaka iori to kinda penti po maga Nyasaye yaw ni mana wang'ayo tibe idhi mana maber onge tich marach. Katieko wachni mogik debed ang'o ni ng'enyi paro ngi wang'a maneno chedo mar pogore bende ni thuolo mano mar chiwo namba ahinya ne jogo ek madwaro tiegruok jogo ek mabede dwaro ni tong' ni lewni kanyakla kod jogo ek mabede samoro dwaro paro mar mondo michiwne gi kochende kod gima nyalo ng'iso gi ni asea mabor to pod agombo ni mondo gimed mana mako lweta gimed siro tija. An Kariobangi North Market en Outer Ring Road. Kidonje chiro kanyo kipenjo Mintex designers ibiro nyisi. Koro namba na mar simu matiyogo en 0713 599 142. Biuru atwang' ni uru sude. Support uru Baba Twins. Kapo katiko chenro makama bende daher gombo kata mna winjo lekni e kinde thuolo mabiro dira. Kin thuolo mabiro agombo ni mondo Nairobi karka aol gi chulo rent. Agombo ni mondo abede gi duka na mara ma okawe rent. Agombo ni mondo abede gi oda madake ma ae kabire tich karka. Koro mago e gik magombo timo higani. To anyalo timo mana through support ma customers maga. Bende Kariobangi North lakini sebede chiro ni kumtulo maro monare. Chiro ma Kariobangi abiro gimoro 205 ema adonje Kariobangi karka nyaka chieng' kawuono. Nicholas Aguni erokamano ahinya kuom nyiso kit pok ma bende timo kanyakla kod mijing'o ma bende inyiso ni koro pok manyakoro mgejuang' mane kit pok ma bende nwakilo ni okinyi ma kawuono naloso kanyo gi jal mong'ere kaka Nicholas Ouma Awat ma bende sebedo ka tweng'o kuom thuolo mohew higni 10 gi sani entiere chiro mano ma Kariobangi North nosechiwo namba ne kanyo kanyakla kod sod ma bende entiere. Gino mara ni yudo puonja chelere adek ma bende nyalo timo e chenro mar odiochieng' ma kawuono. Warad kendo e chenro mano mar pok opogore juma mabiro. Chenro mitayo kod an Sharon Oritur Masani.
Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe tao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni tao tu. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikila mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu tanto totieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Preparation manya ng'ato nyalo bedo godo is good capital manya kibed godo mondo mi chak business. Ikrina nyiero ma okru. Riuri kodwa tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok mo adala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. You're beautiful. Dogi maro menano mokwongo be chunya ok dwari sikutaki. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kik bai. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
mar ng'eyo, mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo. Nyakaramugi Ajongo kalo kanyo dakika 2 tok saa 3 mar okinyi machiegni chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Kaka pile Nyakaramugi Ajongo chenro mar mbaka oromo ka wachako kod chal mar fwambo. Mago weche matimore pacho kae minyalo bedo kod geno ni bro bedo kineno matuta e weche manyien duto mag odiochienga makawuono. Kwa chako kod wach matimore odiochieng' makawuono e od bura mamalo mineno kae Nyakaramugi Ajongo ma en jatend migao mochung' ne weche go mag pura Mithika Linturi. Odiochieng' makawuono spika mar od bura mamalo Moses Wetangula biro bedo ka yie mar mondo mi otwagi kotudore kod twaka masani koro ochwale od bura madwaro ni othich oko jatend migao mar pur mano Mithika Linturi mar mondo mi owe bedo jatend migao mar pur e pacho kae. Ka bende odiochieng' makawuono od bura biro bedo ka twaka kaponi owinjore mar mondo mi gichuoga kamiti mabro bedo kanono weche mopogore opogore manyaka sani koro mieno jatend migao mar pur e pacho kae. Ka kamiti makamano ema koro koseponono ka od bura opuodho ni bro bed ka ikete tibro bedo kotimo nonro mopogore opogore e wi weche duto makoro mieno jatend migao mar pur e pacho kae Mithika Linturi ma jotelo kata jomopogore opogore osebedo ka wacho nonego bed ni thiche oko e apisi kotudore kod weche mag mbolea mabandia ma jopur osebedo ka yuda hinya to ikinde magidhi nyiewo mbolea mar mondo mi giti godo e puothegi. Mane momiyo odiochieng' makawuono twak makamano biro bedo katimore e od bura mamalo ma pacho kae. Wabro bedo kwaluonugo achiel kachiel mar mondo mi wamenyi ne kaponono ni od bura oyie ni koro biro bed ka iketo komiti moro matin mabro bedo kanono kata timo nonro kotudore kod weche duto mamieno Mithika Linturi ma en jatend migao mar pur e pacho kae. Kopogore kod mano wach mabende waluono odiochieng' makawuono en kotudore kod ripota mano makambi matimo nonro mar Tifa biro bedo ka golo odiochieng' makawuono. Okinyi makawuono Tifa ne oluongo romo kod ute fwambo kata jofwambo kar saa 2 mar okinyi kata saa 2:45 mar okinyi ka bende gichano kata gisegolo kata nyaka sani koro chenro makamano dhi nyime mar goro ripota e wi kaka gikao pach jopiny kotudore kod weche matimore pacho kae. Ka mokwongo en kotudore kod kaka jo Kenya neno kaka jotend migepe osebedo katiyo mano ko ochake jatend migao mosebedo katiyo maber moloyo jewetegi ka gibedo ranked e positions mopogore opogore. Kopogore kod mano report machielo ma Tifa biro bedo kagolo en kotudore kod mbolea ka nyaka sani koro jo Kenya gibiro bedo ka gichwalo report mar
margi kotudore kod pach jo Kenya mano kotudore kod mbolea kata fertilizer subsidy program gino ma jo Kenya paro kotudore kod mbolea e pacho kae. Bende gibiro bedo ka gigolo report kotudore kod ng'anyo mag lakteche mwang'eno odiochieng' ma kawuono odonjo odiochieng' mar 50 ka bende jopiny osebedo ka ywak matamra gi nono ka gidhi ute thieth to giyud thieth makare kaluwore kod ng'anyo ma lakteche. Gibiro bedo kata ne gisekawo pach jopiny kotudore kod ng'anyo makamano midhiero ma jopiny kale kachiel kod pach jopiny ewi ponono ng'a momiyo ng'anyo mar lakteche pok orumo nyaka sani ndalo 50 koro nyaka lakteche ne chak ng'anyo e pacho kae. Kopogore kod mano report machielo ma bende gibiro bedo ka gigolo otudore kod masiche mag apaya mosebedo ka neno e pacho kae. Nyaka sani wang'eni jo Kenya mathoth osewito ngimagi, moko kuomgi bende oseyudo hinyruok kotudore kod masiche mag apaya. Gibiro bedo ka gigolo report makamano mar mondo mi ginene ni to en ang'o makelo masiche mag apaya e pacho ka to ponono en ng'a mochung' ne neno ni apeyni magwa onego bed e yo makare. Bende gibiro bedo ka gigolo report kotudore kod chal mar oula e pacho kae ka bende sirikal osebedo ka tiyo matek kata temo matek mar tieko midhiero masani koro kwako ji mikelo kod oula e pacho kae. Report mar Tifa Nyakaramogi Ajwang' ang'eni wabiro bedo kwafuono nigo matut e weche manyien mag odiochieng' ma kawuono. Wabo ng'isi paro mar jopiny mopogore opogore ma bende Tifa nochoko e kinde mane gitimo report kata nonro magi kotudore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Kopogore kod mano Nyakaramogi Ajwang' mana kaka aseng'isi ng'anyo mar lakteche odiochieng' ma kawuono odonjo odiochieng' mar 50. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono bunge la wananchi mano kotudore kod Justice Alliance and Consortium of Civil Society Organization odiochieng' ma kawuono gipango mar bago ng'anyo mamuola ka ng'anyo mamuol makamano gipange ka gichung' motegno e tok lakteche masani koro podi nitiere ng'anyo e pacho kae kaluwore ni sirikal pok ochopo moko kuom dwaro margi. Kata obedo ni wachore ni ne gintiere kod dwaro mathoth to nitiere mana 2 kende ma sirikal pok ochopo kare. Kata kamano giramo ni sirikal nyaka chopa dwaro margi kare eka gidog e tich. Odiochieng' ma kawuono bunge la wananchi kaachiel kod riwruoge makedo ne ratiro mar oganda gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol ka gichung' kod lakteche e pacho kae. Ng'anyo makamano gibiro bedo ka gichokore mano Jivanji Gardens kama bang'e gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka Afya House kaeto gibiro tieko wuotho makamano mano e apise mag od bura e pacho kae ka onego bed ni gichako wuoth makamano kar saa 3 mar okinyi kendo gibiro bedo ka gitieke kar saa 6 mar odiochieng' ka gichung' motegno kod lakteche manyaka sani koro podi nitiere ng'anyo e pacho kae. Kopogore kod mano Nyakaramogi Ajwang' wang'eni nitiere mibadhi mano motudore kod weche mag mbolea e pacho kae. Nitiere apisas 3 mago mag National Cereals and Produce Board ma bende yande omakgi kitudogi kod bedo kod mbolea mabandia e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ichopogi e doho mar mondo mi giduok penjo maka kod kacha kotudore kod mbolea mabandia manyaka sani koro wanyalo wacho ni jopur osebedo ka yudo ponono ka ginyiewo mbolea to gidhi tiyo godo e puothegi to giyudo ka gin mbolea mabandia. Omiyo apisas 3 go mago mag NCPB odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ichopogi e doho achiel kachiel. Kodhi mbele weche mamoko ma bende pod waluonu okinyi ma kawuono Nyakaramogi Ajwang' mana ka pod otudore kod ng'anyo mar lakteche. Odiochieng' ma kawuono kamiti mar Senate mano mochung' ne weche go mag thieth kaachiel kod mano kamiti gibiro bedo kod romo makanyakla kod kamiti mano kamiti mar Senate mochung' ne weche go mag thieth kaachiel kod kamiti mar od bura mochung' ne weche go mag thieth. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo kod romo makanyakla. Romo makamano chakore saa 3 okinyi ma kawuono. Romo makamano biro bedo kod jatend migawo mar weche go mag thieth biro bedo romo makamano jatend migawo mar omenda, jatend migawo mochung' ne jotije, jakoma mar duola mar governors, jakom mar duol mochung' ne osara e pacho kae, jakom mar PAC kaachiel kod jotelo mago mag riwruoge mag lakteche mano moriwo KMPDU, Kenya Union of Clinical Officers kaachiel kod Kenya
National Union of Medical Laboratory Officers. Kamiti mano mar Senate mochung' ne weche go mag thieth kaachiel kod kamiti mar od bura mochung' ne weche go mag thieth biro bedo ka romo kod jogo duto ka bende gibiro bedo ka gitwaka kotudore kod ng'anyo mar lakteche ma pod idhi mbele e pacho kae. Gibiro bedo ka gitwak ewi weche mopogore opogore ka bende mar mondo mi gilalre ka ginyalo chopo e winjruok makare mar mondo mi gichung ng'anyo mar lakteche manyaka sani koro pod idhi mbele e pacho kae. Wabiro bedo kwamenyo ni mano bende achiel kachiel e pacho kae. Kodhi mbele kod chal mar fwambo nyakora Ramogi Ajuong ong'e ni koth mapeka podi medo chwe e pacho kae, to koth makamano osebedo ka kelo midhiero ne jopiny e kor gwenge mopogore opogore. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono the Blue Economy Water and Irrigation Committee odiochieng' ma kawuono geno mar romo kod jatend migawo mochung' ne weche go mag pi, ler kaachiel kod keyo pi e puothe kata water sanitation and irrigation. Obiro bedo ka oromo kod jatend migawo makamano mar mondo mi gitwagane e wi okenge ma sirikal osebedo ka keto piny ahinya mag kedo kod midhiero mar oula e pacho kae. Wang'e ni nyaka sani jo Kenya mathoth ahinya osewito ngimagi kaluwore kod midhiero mar oula. Omiyo jatend migawo mar pi e pacho ka odiochieng' ma kawuono biro bedo kochopo e nyim kamiti mochung' ne weche go mag nembe kaachiel kod pi e pacho kae mar mondo mi oler ne kamiti makamano ni gin okenge mage magiseketo piny mar kedo kod midhiero mar pi oula manyaka sani koro okwako jopiny e gwenge mopogore opogore. To ang'e ni kaunti ma Homa Bay bende nyaka sani gavana e kaunti ma Homa Bay nyaka sani koro dwaro ni sirikal mamalo mar mondo mi omi pek midhiero mar oula mokwako ji e counties mopogore opogore mar mondo mi kik bed ni ponono counties moko ma oula ywere ji omi pek ahinya moleo counties mamoko. Mane momiyo gavana e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono odwaro ni gwenge duto ma oula ywere ji okaw maromre mar mondo mi kikonyo ji tikonyo ji maromre, to ponono kiketo piny okenge mag kedo kod midhiero mar oula tiketo piny e yo makare mar mondo mi jopiny kik yuda hinyruok moramora. Kopogore kod mana adwano wamenya ne weche mag somo mwaluono odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya. Nyakora Ramogi Ajuang wang'e ni jopuonje mago mag junior secondary kata secondary madundo osebedo ka chwalo ywak gi mopogore opogore ka nyaka sani gidwaro ne sirikal kata duola mandiko jopuonje tich e pacho kae TAC ondik gi tich e yorno mongirore. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo kata jofwambo magwa e kaunti ma Siaya biro bedo ka winjo ywak mano mag jopuonja mag junior secondary school mawuok e kaunti ma Siaya ahinya to gisani magin bende gibuogo mar bago ng'anyo kaponono ni sirikal ok ochopo dwaro margi mar mondo mi ondik gi tich e yorno mongirore kata e yorno ma permanent. Mane wach mabobedo kwaluono odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Migori nyakora Ramogi Ajuang nitiere ywaruok ahinya mano kotudore kod chiro. Mano ywaruok e wach mar chiro ma igero kod piny owacho mamalo ka okalo kuom migawo mochung' ne weche go mag dongruok mag bombe kod gedo mag ute mano e sub county ma Suna East e county ma Migori. Ka bende chiro makamano monego bed ni igero e sub county ma Suna East onego bed ni gere kod omenda maromo milion 55. Kata kamano chiro makamano gavana ma Migori noseyawo gedo mare mano e gwenge ma Kojea sub county ma Suna East jumbe 3 ma okalo. Kata kamano jodak ma Kojea ywak ni chiro no igolo kanyo kendo itero e gwenge ma ogwedhi mano e sub county machielo. Gino manyaka sani gineno ni ok ber negi. Mane momiyo ywaruok nitiere ahinya kotudore kod gedo mano mar chiro makamano mayudore Suna East mano e county ma Migori. Nyakora Ramogi Ajuang weche to thoth pile ka pile wanyisi ni chal mar fwambo wangeko ni mana matin kata wanyisi mana matin moko kuom gigo mwaluonu kata kamani nyalo bedo kod geno ni weche mathoth ibiro bedo kineno kuku kaachiel kod tiendgi e weche wa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono mano kochakore e weche manyien mag migago. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang' yueyo tadugo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. Sasa
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Lawyer sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi.
e Ramogi TV. Capital mar chako beauty products ong'eny. Preparation manya ng'ato nyalo bedo godo is good capital. Kikibed kama tumaini bo chako loso pesa pio kichako hotel. Yaya hotel na adwaro ni jocham chiem kama ber, oywe kama ber. Wach paro mar adwaro chako loso pesa sani kaya hotel cha. Goli pachi mo. Bed ng'ama bedo patient, ng'ama miyo biashara time magrogo. Achiel kum challenges mane yudo kwa chako en ni kambi okong'ere. Koro ichako gi telling people gimomiyo une manyaka miu teacher supposed to jok manitie fi. Nyakora Mugejo ng'anyisi ni bang' kelo ni chal mar fombo tabro bedo ka bedo piny mar mondo mi koro wago mbaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Thuon wach modwa twake otudore koda mana gucho menda mar NGCDF kata National Government Constituency Development Fund. Otiyo nade kata itiyo kode nade. Okinyi makawuono Nyakora Mugejo ngabedo jahawi antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae. Wadogo kod gimbaka mar mondo mi wawinjane ni to omenda ni osebedo kotiyo e yo machalo nade. Parno omenda makamae ne ochuoge kata gucho omenda makamano ochuogi mano kochakore higa mar 2003 nyaka sani osebedo kotiyo kendo osebedo kotiyo e counties kata kuonde chung od bura mopogore opogore mane kuonde chung od bura 290 mayudore e counties duto 47 mapacho kae. To chakre hiko menda mano mar 2003 2004 nyaka hiko menda masani agucho menda mano mar NGCDF oseyudo menda mano madirom bilion 464.4 mano menda moseket tenge mar mondo mi okonya e gero kuonde chung od bura mopogore opogore. Wabo bedo kwagoyo mbaka ni omenda makama onego bed notiyo nade, gik mage moyangi ni omenda ni inyalo tigodo, to gik mage moyangi ni omenda makama ok inyal tigodo. To diche makawuono bende antiere kae kod jaod bura mano makibro bedo konyisowa ni ento osebedo kotiyo kod omenda makamano e yo machalo nade. Bende antiere kae kod jakom board mano mar NGCDF obo bedo konyisowa ni omenda makama e kinde ma ipoge maromre ne kuonde chung od bura duto kosipoge e yo machalo nade. Antiere kae kod Olago Aluoch en jakom board mano mar NGCDF machiegni network mar okinyi makawuono ichiyo nade. Kamano joisa chier maber en mor mara mar duogo kendo Ramogi TV mbakoro machiegni ahinya. Erokamano. Wendwa mar ariyo Nyakora Mugejo antiere kae kod jaod bura makibra mano Peter Orero machiegni ahinya network mar jatelo. Erokamano erokamano maluga kawuono. En wan kibra ka piem matero jowai. Wasebedo gi thagruok maduong'. To en mana ka gir kirage ni iduongwa wach CDF. No yudo ka wik mokalo ni gi wigi ni an na pogo pes CDF par basari. Koro pani en twak madhi bedo maber nikech wan gi jakom ka. Machiegni retwak mar okinyi makawuono bongiswa ni omenda makamano kipoge mar mondo mi otimango. Nyakora Mugejo in bende kamora mora mineno wa okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo paro ote moramora kokale namba mar ote machuok 23 kaka pile mbui mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Mheshimiwa Chakodi Peter Orero wacho ni waluongo umana juma mokalo ne upogo omenda ni mar NGCDF ni poge ne jomage. Mokwongo adukero kamano ahinya nikech nyaka ne CDF ni chakre osekonyo jogo ma ok nyal chulo fees. Koro ka wacho na pogo basari ni ipogo ne nyithindo madhi school ma chakre form 1 nyaka form 4. Mago ma wuonegi kata minegi ok nyal yudo pesa magidonjogo e school. Ok mano kende, oyienwa poge ne jogo madhi e middle level colleges mag certificates mag diploma wanyalo miyo. To kendo kata jogo madhi e university dipondo yienwa mar konyo.
Koro an kana apogo basari nyoro na apogo basari mar milion 50. Atiyo gi ndala beach mar pogo basari no ma miyo ward ka ward. Koro basari ni kapoge samoro in gi wards abich. Koro kichiwe to bendi chiwe pa ward kata sirkal kucho ka pesa no biro. Jomoko yude mang'eny matin to jomoko yude matin luwore ni to in gi ji adie constituency to jogi gine wards maromo nade. Koro adwoko kamano nikech wanu apogo basari to gima duong' mogik ing'eni karwa samoro ji ketho ga nyingwa ni johero go e koko. Adwoko ne Kibra erokamano nikech nwapogo basari e yo mamuol, Sarang'ombe, Makina, Lindi, Line Saba ma jogo nyithindo sani oting'o cheke lwetgi kadok go e skul. An apoge mopogore, ok andik chek achiel ne skul, nyathi ka nyathi amiyo chek. Martin no tingo check makamano kodhiga de lwete. We wawinja ne jakoma board mar NGCDF mano Olaga Luocha. Machigne to akarwoki to akokinyi makawoni. Winjo ka mheshimiwa Peter Rero wacho ni omenda makamano osepoge. Wange ni skunde no nego beni ya ogi jumani kata kamano kalure kod midhiero mar oula mosebedo kanene pachokae. Ochori yepo mar skunde nyaka juma manyien. Manen kaponi koth odok piny. Kendo pono nyithindo ok nyal bedo kod midhiero mora mora ka gidhi e skul. Wange ni omenda ni mar NGCDF ne ka ji owinje ang'eni mheshimiwa bende owacho mani weche mag somo omenda ni onego beni tiyo godo e yo machalo nade kata ang'o moyang no omenda ni onego beni tiyo godo nikech ji kinde mang'eny ringo mana iro jotelo ni CDF osebiro umiwa basari mar dhi e skul en mar basari kende koso onego beno timo tije mage kendo e kuonde chung'od bura mopogore opogore kata gino mano yang no onego beno timo. Erokamano Joyce, kapok adwoko penjo mipenja we akawo thuolo makende mondo or kuyo mara ni jo-Kenya duto moseyudo chandruok mag tho kata mag hinyruok mag kethruok mag mwandu kaluwore kod pi mang'eny sani Kenya karka. Kaduogo wach mipenja, CDF en 2.5 ewi 100 mar pesa mar sirkal mamalo ikelo e board mar CDF. Board na kwaseyudo pesa ni to ma oingo 40 ewi 100 bende wach basari modong watimo go tije mopogore opogore. Ji mang'eny paro ni basari kende ema CDF timo, ok en basari kende. Modong bende wagero godo skunde, wagero godo colleges mag puonjruok mag puonjo, colleges mag thieth, kendo wagero offices moko mag polise, mag chiefs, mag county commissioners. Gin tije mang'eny lakini maduong' mwatimo en mar basari. Kamano. Ang'o momiyo maduong' ochiw ne weche mag basari nikech kata kwang'iyo kaluore kod omenda wacho kanyo no omenda maderoma miliona mano bilion 464.64 mano omenda mosemi constituencies duto 290 mano nyaka ne chuoga aguch omenda mar NGCDF mane higa mar 2003 nyaka gisani en omenda monyalo wacho ni en mano ma kore lach ahinya kendo ang'e ni kinde ka kinde ibro bed ka ichwal. Ang'o momiyo imiyo peka weche mag basari to ponono gedo mag klese kata gedo mag tesene mag obila? Ang'o momiyo basari kende emichwalo ne omenda mang'eny ahinya? Basari ka omenda mang'eny ahinya mar CDF kaluwore kod onge mar pesa mar fees gi jonyuol. Nitiere mier mang'eny ma jonyuol onge, Nyasaye nosekawo jonyuol aidha duto kata achiel kuomgi. Bende nitiere mier moko ma jonyuol nitie chalo gima githo gionge gi nyalo. Chik wacho ni nyithindo en e Kenya ma kiny nyaka wapuonjgi eka Kenya kiny gibed joma nyalo tiyo Kenya ka. Bende puonjruok no ema nyalo miyo ji romre, joma e mier mamalo, joma e mier mapiny. Emomiyo watimo ma en nikech chandruok mar chudo mar fees mantiere Kenya ka. To mae wach basari ema ji mang'eny ong'eyo kaka wacho, ema ji mang'eny paro ni watimo kende, watimo mang'eny moingo mano. Bende bende okinyiso ni mang'eny moingo mane en mane. Kata kamano mheshimiwa Rere wacho ni e kinde mano nego beni ya skunde nitiere omenda mano mar basari mano mar milion 50 ma isechiwo ne nyithindo madhi e skul mopogore opogore. Mano miwacho ni nyathi ka nyathi sani koro dhi gi cheke lwete ok ichiw ne skunde minyalo wacho ni skul ma kama imiyo omenda ma kamae. Kata kamano kopogore koda omenda ni mano mar basari ma
isechwalo kowuok e aguch omenda mar NGCDF. Iwinjo kae ka Olaga Luo jakom mar board mar NGCDF wacho ni omenda ma kamano itiyo godo e timo gik mopogore opogore mohingo kata mano mar basari. Kopogore kod basari, gin gik mage kendo ma isetimo ne jokar chung' od bura ma Kibra minyalo wacho kaluwore kod omenda mar NGCDF misebedo kiyudo? Adukoro kamano ahinya nikech kawuono wan gi jakom apani wabiro lero ni piny maber ahinya gik ma gigi nyalo timo. Mokwongo iluongo ni loso skul, ka skul iyudo kokethore, samoro yudo dhudi onge, dirisni onge, ene kinde marach itimo ne renovation. Koro kaka an sani nitie skul kaka mar Olympic wasetimo ne renovation kabisa nikech en man gi nyithindo mang'eny mogik e Kenya ka, nyithindo 5,600 mago te koro wasetimo ne renovation e skundno, kendo iyudo ni pes CDF ni inyalo gero go ndara madonje e skul, inyalo timo ne skul kawro kaka sani agero bende ndara madonje e skul mar Olympic, kendo inyalo ng'iewo go desks ma nyithindo somo go e skundno. Inyalo nitie percentage kiero tinyalo ng'iewo ne nyithindo desk, kendo inyalo gero colleges. Atieko TVET college sani Toi ma nyithindo mane ok okalo maber kata mokalo maber matimo certificates, matimo diploma, madwa timo electrical, plumbing, suko wich, wiro kogno matinde nyiri ohero ahinya ni bende nitiere kanyo, beauty. Koro atieko gero college mar TVET ei Toi mosemiwa nyaka pres jopuonje, nyithindo sani osenroll 200 kendo wadwa medo enroll nikech kar wan gi jogo mang'eny mar skill to onge certificate. Kono mano be omenda no inyalo tigo kamano mwaduoko ero kamano ahinya kuom wach CDF. Wagni a plan agero ot mar chief, nitie kama dhi gere ute chiefe e line 7 ma mano dhi konyo. Wadwa gero dome skunde kaka Moi Girls, wadhi gero negi dome. Aloso wall makoro dhi e TVET college mwagero no kae ndara nyaka gate madonjo iye kanyo be yien wagero. Ka sama wuoye kawuono ni achako renovate, tiende ni loso school mar Toi Primary School nikech en school mwayudo kodok piny kendo gik moko kethore ahinya. Renovate Toi Primary School gi Shadrack Kimalel bende sama wuoye ni tich osechakore kanyo mar renovation. To gigi watimo luwore gi kaka pesa donjo e agulu mar CDF. Machielo bende sani agero Raila Education Center classes, adwa gero classes 12 kanyo. Mokalo na ng'iewo bus, wang'iewo ne jo CDF ong'iewo bus ne Raila Education Center 67 seater, wachako ng'iewo ne Bagathi Girls bende 51 seater. Koro magi tije ma pes CDF gi nyalo timo ma ok ni en basari kende. Koro wan gi tije matindo, wanyalo gero kata apart from technical college, wanyalo gero colleges moko bende mag education. Omiyo wan gi tije matindo mang'eny ma CDF nya. Samoro be ka wan gi emergency, nitie pesa moro mwaweyo mag emergency ka gimoro timore. To kiwacho ni emergency, ponno gin emergencies kaka mage muketo tenge ponno bath omenda mar NGCDF ni gin emergencies kaka mage? Kaka koro school ka cho kethore ne nyithindo makoro onge kuma gidhiye, tinyalo tigi pesa mar emergency no makony jogo loso school masani. Koro mago emergencies manyalo biro moyienwa tiyo gi pesa no kaka jo CDF. To an be ng'enyo kati kode directly, ng'eni kiwacho kamano tiwuono mbunge matiyo kode. An ang'iye iluongo ni oversight ema time. Ang'iye mana gicheni nitie board ma iloso maduong' mar CDF ma iloso gi ji, nitie youth kanyo mawuoye, youth manyako, ng'at ma ochung' ne mine, ng'at mochung' ne jodongo, manager mara bende is a member kanyo.
koro nitie board iloso. Mano board miloso e kar chung od bura ka kar chung od bura mang'iyo weche mag kaka omenda no tiyo. Tiyo gi CDF. Magi gibedo gazetted e bunge. Constituency committee. Mabedo gazetted. Magi yier jakomgi. To wan bende gi fund manager ma ondike gi sirkal fees mar CDF. Bende ma en charge. Mang'iyo ni fund go tiyo machalo nade. Ma gitimo report ne jo NGCDF ma annual reports kendo gibedo audited. Koro an tija ng'iyo ni to pesa ni bende gidwa itiyo tich ma idwaro. To ka tije gi pok otim, watimo gimoro ni public participation. Ipenyo ni to jopiny ka to jopiny dwaro ang'o mondo otimnegi. Koro kosetimna to uketo projects go. Uwacho ni wadwa timo project ni ma muket pesa madhi kanyo. Kokutero ka CDF board magi approve projects koka duogonwa mondo watigo. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya tang'eni in bende nitiere gino midamedo kapok apenji penjo machielo. Kamano Joyce. Amora ahinya ka mheshimiwa olero wacho ka gotiyo kod pesa mar CDF Kibra. Mano kaka onego bed ni gitiyo. To gima duong' en ni wan kaka board ok wanyis gima onego tim e constituency. Constituency chik mar NGCDF Act wacho ni constituency moro ka moro nitiere committee moyier kod jogo mabet gine maging'iyo ni to ei constituency waka ang'o modore mondo watim kod pesa mar CDF. Ka giseloso mago to giornwa e board kaka proposals. Board koro ng'iyo ni to magidwaro mondo gitim ni en gik ma chik oyie mondo watim kod pesa mar CDF koso koyie. Nikech chik mar CDF wacho ni pesa mar CDF timo mana gigo ma sirkal mamalo national government nyalo timo. Nitie mag county government ma onwaro kuom muro. To amor maro wacho ni basari ne wawuoye ni higa mokoro mar omenda mokoro watieko ni wasetiyo kod bilion 15 mar basari. To bilion 15 mwatiyo godo ni okonyo nyithindo milion 1.2 mose o benefit. To gima duong' mana mondo awach ka antie ka. CDF chik mare no kadhi higa 2003 to nochako tich 2004. Dwe mar 15 dwe mar 4. Gechene ka bro sama koro wachope ni wan tie gi nyasi mar higa 20 nyaka wachak CDF. Mwadhi timo chieng' tich abich kiny. Safari Park Hotel ma wendo modhial en president marwa mokiny mana ber godo kod wabunge duto kod jogo mwatimo godo tudruok e seche mwatimo tich mar CDF. So en nyasi ma ok tin ahinya nikech wang'iyo to higni 20 mwasetimo CDF gi. Ang'o mwasetimo yo maler mwanyalo mor godo, ang'o mwasetimo kotek ahinya monego walosi, kata wago turbin marwa wang'iyo to mbele ka ang'o monego CDF tim. Tamor gi gimoro achiel ma osiepna mheshimiwa olero wacho ni ok en wajumbe ema tinyiso kaka tich onego tim e constituency. Owacho kanyo maler ahinya nikech ing'eyo ni kama wachak CDF cases osebet e court mang'eny kendo cases gi te kwadhi samoro court wacho ni CDF ok oluwore kod chik koro kethe. Iwacho mano nikech chik ma wajumbe dwaro ni mondo gibed godo ewi CDF ni. To chik mar sirkal wacho ni separation of powers ma wantie godo. Nikech ni wan kaka wabunge gindiko chike kendo gine maging'eyo ni watiyo gi pesa na yo mane. Ka ae to judiciary bende gi yore ng'iyo ni to watiyo maber koso ok tiyo maber. Ka nitie executive separation of powers ni emoyo chando ahinya. To kanyo wasetieko maber makoro wang'eyo ni tij wajumbe en oversight, tijwa en ng'iyo kaka onego chope constituency kanyo. Kwa loso mano daher mondo wang'e ni wajumbe ok ni giyo gi tich magitimo e CDF. No. Wajumbe nigi tich monego gitim nikech gin jomo represent jogo manogo kura e constituency maggi. Ginyalo nyiso committee yan kaka mjumbe mar constituency ni daher mondo ung'i anena kaka nyalo loso mage ma. Committee koro ng'iyo kaka en jatendgi. Committee ng'eyo to gima jatelo wacho ni dwa time yo mane ma kaluwore gi sheria. Nitie kuonde moko mwaseyudo ka mjumbe dwaro mondo chung committee mar CDF e constituency kanyo ni nyaka utim gini. Kato committee kecho luore ne kenyo mjumbe ng'ama oyier gi kura mang'eny timo gimoro ma ok onego gitim. Kotimore kamano to wan kaka joma nie kaka jakom mar board ok amor godo. To wadhi maber gi wabunge sani ging'eyo role margi en ang'o, role mar board en ang'o.
role mar committee mar constituency en ang'o. Kamano. To nyaka sani wang'e ni omenda no mano mar NGCDF e kinde ma ipoge nitiere mano atamalo 75 mano mar omenda makamano ma ichwalo mano maromre e kuonde chung' od bura duto, to nitiere omenda mano maderoma atamalo 25 mar omenda makamano makoro ichwalo ne kuonde chung' od bura kaluwore kod wards ma kuonde chung' od bura nitiere godo. Opoge kamano nikech ang'o? Opoge kamano nikech wach mar pogo pesa mar CDF e constituency ni osebedo wach matek makata mane bunge okoyot kata kane an mbunge nwachandowa nikech nitie joma ne wacho ni onego bed ni pesa mar CDF ipogo a shilling a vote for a shilling for a vote. To mano biro chuno ni kuonde mantie matindo tindo to ji ng'eny eigi biro yudo pesa mang'eny moloyo kuonde madongo kaka North Eastern, North constituency moko nitie malach ahinya ji tin eigi. Koro waparo ni gima dibed maber en ni mondo pesa mwayudo gi te 75 ewi 100 wapog maromre e constituency te. 25 miwachono wapog kaluwore kod namba mar wards mantiere constituency. Kata mano kaka nena kaka jakom mar board pod ok ber ahinya to wan kaka board chuno wan ni nyaka watim mana gino ma chik owacho. Masani chik mantie en miwachono 75 ewi 100, 25 ewi 100. Chieng' ma wabunge nowach ni mano ok ber ahinya gidoke kendo magiloko no mwana tigodo kech wan ok walos chik. Kamano wawinja ne mheshimiwa Peter Orero kaka opoge makamano ni 75 dhine constituency ka constituency to 25 ichwale kaluwore kod wards manitiere kar chung' od bura. In kaka jaod bura paro makamano mar chwalo NGCDF osenoko tiyo nweyo makare kosepono nitiere kuonde chung' od bura moko mahinyore to moko winjo maber ahinya nyako tudore kod pogo menda ni mano mar NGCDF. Erokamano ahinya. En mana ni gik moko ok nyal bedo maber na ji te. Omiyo paro manobiro ni 75 opog maromni nyiso ni constituency tema Kenya ka mokwongo yudo 75 no. To koro nitie constituency moko ma kata nigi wards 7 to moro nigi wards 3. Mae momiyo ineno ni ochako ket pesa moro ma joman gi wards 7 ka inyalo migi mang'eny matin nikech ward bende ing'iyo population to be ing'iyo distance to ing'iyo area, ing'iyo gik mang'eny ka kipogo ward. Omiyo kaka sani wanitie ok en gima rach ahinya mondo mi 25% no omi koluwore gi wards adi ma constituency nigo. Kendi constituency wards 7 to moro nitiere 3 en ber ni mondo omi ng'at man ga 7 cha mang'eny matin be pogruok no ok duong' ahinya. En pogruok mana milion matin inya yudo ni milion 1 kata milion 2. Koro kaka sani jood bura pod neno ni mae gima biro dhi mbele nikech nyocha kata kane kes ni e court to ok nwachak waketo proposal moro mopogore gi matimore sani. Koro ma pod biro dhi mbele manyaka chieng' moro ko waneno ni koro nego wakel chik mopogore gi mwatimo ni mane kama biro pogore. To kaka sani wawuoyo 25% ni ipogo koluwore gi wards ma ng'ato ka ng'ato nigo e constituency mare. Kaka nan gi wards 5 koro biro pogore gi ng'ato man gi wards 6 kata man gi wards 3. Nyaka sani wang'e ni nitiere kuonde chung' od bura 5 ma oseyangi kata mago mosemigi no milongo kanyo ni obedo awarded the fire awards mano kaluwore kod kaka gisebedo ka gitiyo makare kod omenda mar NGCDF. Adani nyiswa Olaga Luoch en kaka jakom mar board mar NGCDF e kinde mapono nuchiwo awards makamagi ung'iang'o nikech wang'e ni nitiere constituency mano mar kaka Thika Town, Mkuruweini, Wajir West, Tongaren, Kasipul, Kabondo ma osebedo ka yudo awards makamano higa kata higni 3 moluwore maten ni gisebedo ka gitiyo makare kod omenda no mar NGCDF. Ung'iyo machalo nade kapok wacho ni ero koro kar chung' od bura makamae tiyo kod omenda ni maber moloyo kuonde chung' od bura mamoko mayudore pacho kae. Mondo gini wawinje maler. Pesa ma waoro ni constituencies gi itimo audit e office auditor general. My constituency timo audit mar higa ka higa. Wan bende pesa mwadongo e board bitimo ne audit. To audit ni kitimo ing'iyo ni pesa otiyore maber koso ok otiyore maber. Mano omiyo amor kiwacho nitie constituencies wa 5 mosetimo maber ahinya e kaka gitiyo kod pesa kotimo audit to giyudo maler.
Fiery Awards miwacho ni. Fiery Awards en award mitimo higa ka higa. Ging'iyo ni to pesa mitiyo godo e migawo mag sirkal. Ere migawo mosetimo gi pesa maber ahinya. Emomiyo higni 3 mokadho, Thika Town, Mukurweni, Wajir West, Tongaren, en Kasipul Gabon, en Kasipul. Gisetimo maber ahinya. Koro Kasipul, to koro kendo osemiyowa mor ahinya nikech gin higni 3 ma giyudo mich nikech gitiyo gi pesa e yo maler. So timo audit ni en gimoro mondo waher ni mondo constituency wa te kod board wa bende kitimo audit higa ka higa to wabedi ni wayudo gimiluongo ni zero fault audit. Zero fault audit gejo ni auditor general yudo ni pesa motiyo go e yo maler ma onge wach moro amora. An kod geno jaduong' Orero ni kata mana Kibra bende biro chopo kama jogo chopo machiegni mondo wano bede kisunga machiegni. Hapa ni wasemana chopo warita itambe nikech waneno kwatiyo kode maber kabisa. Nikech kwang'iyo gik mwagero sani watiyo gi kako idwa ni wati gi pes CDF. Wagero go skunde, wadwa gero kar skunde mag chief, wang'iewo buses nyithindo, basari wamiyo jo Kibira mang'eny moloyo 9,000 gi wiye. Koro aneno ni wang' ni kotim audit to wan bende Fiery Award no biro chopo Kibra ka. To kata kamano wang'e ni nyaka sani iwacho ni omenda makamano kata ikinde ma uchiwe kaka basari jopiny mathoth osebedo ka ywaka ni ponono gichwalo kata kwayo margi mar mondo mi giyud omenda makamano to moko kuom gi ok yudi nikech wang'e ni mano ng'ur mosebedo kwa winjo kuom jopiny giwacho ni nyithindo ma ochando hie monego bed ni yudo omenda makamano moko kuom giweyo oko to moko ma ok onego bed ni yudo ema kore yudo e kinde ma ni chiwo omenda ni mano madero $50,000,000 miwacho ni sechiwo ne nyithindo ma ochando e kar dak ma Kibra michung'ne ni chiwe e yo machalo nade mar mondo mi kik chopane kes moro makoro wawinjo ni nyathi mochando monego bed ni yudo basari kowuok e aguch omenda mar CDF owe oko to mano ma noko nego bed ni yudo ema koro mi ung'i ang'o mar yango ni omenda makamano luar e lwet the right persons ma dwaro kony mar adiera. Hapa no mano penjo maber kabisa. Ing'e ni wan mokwongo kama arito jok ma ok nigi ngima malo ahinya iluongo ni informal settlement kendo kanye ma wan gi nyithindo mang'eny ma ok nyal yudo konyruok kuom chulo fees. Mokwongo gima wakwongo wang'iyo kaka jo Kibra nyaka ibed ng'ano magoyonwa kura Kibra. Mar ariyo nyaka ibed gi birth certificate mar nyathi. Mar adek nyaka wang'i ni to be idak Kibra. Mar ang'wen wadwa ng'iyo ni to ka in orphan to ere kaka wanyalo prove ni in orphan. Koro nyaka attachnwa death certificate ka mar orphan nitie to wachakwa ng'iyo ni to kamidake no pastor mane machiegni kodi. Koro pastors go be biro konyowa timonwa assessment jogo ma nigi yuto mapiny. Ichaki ikawo documents gi itero ka chief ma chief bende rangi ni to ng'ani odak ka to be en gi yuto mapiny adieri. Koro gi requirements gi kisekelo to ikele office mar CDF kato wadhi chambua wadhi ng'iyo gi te ni to bende ikelo na ni to onyuoli kanye tisomo kanye to bende in gi birth certificate to be in gi death certificate mar parents to idak kanye. Kochuno ni nyaka nyiswa kama idake wan gi jodongo mag modak kanyo, wan gi church leaders, wan gi chief. Koro kusemiwa gigi to jo CDF go chako dhi e form ka form. Jomoko ing'enye riambo ni gin jochan to kare ok gin jochan. Jok mwayiero ka chako dhi e form ng'iyo form ka form. Kato form gi warwako data gi e computer. Mwang'e ni to jogi bende wayiero gi e wards ma wan go ka kendo. Koro jok mag ward go representative mag CDF ka okawe ward ka ward bende dok ng'iyo ni to nyithindo moyier gi be gia e ward wa to be gin jochan adieri. Koro nyithindo gi kosekelo form gi mo orwak nying gi ka onge ng'ata manyalo golo nying gi go e list ma ikelo. Koro list ni emwadhi tiyo go kindiko go checks mag jogi. Ma checks indiko gi namba mag form momika. Momiyo kana pogo basari
jopiny mor mar atari nikech jogo ma nyithindgi nyocha ok dhi skul sani koro dhi skul kendo nalando ni ok adwa nyathi moro amora Kibra ni nie ot ma ok dhi skul. Asewuoyo gi jotelo mag sikundewa mag Kibra go te kendo giyie ni nyithindogo kata onge fees to donja wang'iyo kaka wadhi konyo nyithindo ma jochan. Omiyo kara matiye asewachonegi kendo anoyo ni nyathi moro amora ma jachan ma ok nyal chulo fees ok abi yie ni mondo odong'. Ing'e ni wan kuma waaye pok wabede sirkal nyaka chakre higni 63. Gimosekonyo gandawa en somo. Omiyo kwayudo kaka wanyalo miyo nyithindwa kaka ginyalo somo, mano kende gima wanyalo miyogi. Nikech samoro ok wabibedo ei sirkal, wasethagore ok ahinya, wasetemo ni mondo wadonji to samoro bagowa matin, to wahope ni wabiro dhi yudo. Omiyo somo ni ema nyalo miyo nyithindwa ma ok nyal yudo konyruok, basari, biro miyo giyudo konyruok. Koro an kara, an gadieri ni gini nopog maber, un bende uchiegni kodwa ka, unyalo dhi tima survey, upenj ni to kana pogo basari, ne nitie biasness, kundo ne onge biasness. To nyithindo ma jochan be noyudo, konde ok oyudo. Anano pe ni pogo basari abedo kanyo sa 3 nyaka sa 11 marum. Omiyo an gi geno ni gino nwa pogo maber, ma jok ma ok nyal chulo fees ema noyudo. Kendo an gadieri ni nyithindo go biro yudo konyruok mbele kanyo. Anno ka wach moro bende ilola. Wach ma jaod bura orero wacho ni mane kako onego time. Kendo moro gi time kamano. To chandruok achiel mwasebet godo en ni samoro ng'ato kwayo basari from Kibra. To samoro kwayo kanyo no Dagoretti bende ore kwayo. Samoro kwayo kanyo no Lang'ata bende odhi okwayo. Sani gionge system manyalo nyisogi ni ng'ama okwayo ni kata ka dipo ni owinjo miye adieri to kare kocha kwayo kodho kone go kwayo. So gino mondo watik wan nikech mano timore, mondo watik mano sani. Nikech kata kopogore kod mano nikech iwinjo ni ng'ato kata ponono Nairobi ka en mana kapango to kumoa e dala kucha bende ochako oro kwayo. Ere kaka inyalo kete obed aligned yo makar nikech iyudo ni ng'at achiel yudo kata nyadi 3 to ng'at moro ok yud kata nyadi 1. Mana adier Joyce. Mano gimoda mondo watim sani CDF board waloso system mar digitalization marwa mondo wabed kod computers manyiso wa ni ka ng'ato timo application ni to koserwake e computer mar constituency no to sano wa reflect bende e office wa Nairobi to sano wa reflect kendo e constituency te mang'amo timo kwayo Kibra ichaki kwayo kendo Lang'ata kata Dagoretti wuko ka sano e screen ni kwadide kata kwadire so mano kwa loso biro konyowa. An bende adwani makama kaparo no gikanyo mondi matin Musainya kum ng'adi e chendo ni mar mbakoromo bende watudre kod jofwambo magwa mar mondo mi wawinja ne gino magi luwo kata wache duon jopenya kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi makawona dono atudre achiel kachiel kod jofwambo marwa e county ma Migori mano Jojuma oyawre Jojuma ka intiere county ma Migori okinyi makawuono inyalo ngiso no okinyi makawuono intiere gweng' mane Migori kono to jopiny wacho nango kotudore kod tiyo kod omenda mano mar NGCDF Juma. Erokamano awinji makare county ma Migori wachiwo makare neno ka chieng' makawuono rieny mabende nyiso ni chal ka gima koth pod onge sama wuoyni. Ka sama wuoyni wantiere kar lapno mar posta mayudore kar chungo bono ma Sunais kama bende wada wuoyo kod oganda mar ng'iyo ni to gin giwegi be giyango kata ging'eyo tijno mar omendano mar CDF. E kinde mang'eny waseneno ka samoro jopiny samoro penjo mondo timne gik moko mabende moko kuom gi ok onego tim kod CDF kama ok bende ok ong'eyo ni tang'o ma omenda mar CDF onego bende timonegi kata en yo mane mabende ginyalo kata luwo mar ng'eyo to chenro ma itimo kod CDF go bende otimgi e yono makare. Kwang'iyo kaunti ma Migori gwenge moko nitie kata chenro moko manochak kod CDF mabende samoro oganda osebedo ka koro ywak ne piny owacho mar kaunti kar mondo gidhi mondo giywak ne jobura ma osebedo ka koro tiyo kod omenda mar CDF. Ka bende okinyi makawuono nitie kod moko moganda wadang'eyo ni to gino wuon be ng'eyo tich momenda ma CDF timo to be omenda ni osetiyo makare e gwenge ma giwuoke e county ma Migori. We achak koda achiel kuom gedo ni Chorika king'iyo kacha mokwongo kichako na gi nyingi in kaka jadak ma Migori iwuoke ka chung'od bura mane mokwongo ka wae kodhi nyime kotwak. An iluonga ni Clinton Otieno aya Suna Central ka omenda ma CDF wang'e kaka itiyogo
en mani kaminya dhi wuoye mi complain ni onge. Penjo mokwongo ma daher penji en ni isewinjo omenda mar CDF. Be ing'e ni to omenda maromo nade mar CDF mabiro e kar chung' od bura mari? To omenda ni itiyo kode nade? Ang'o ma omenda ni onego tim kaka in japiny kaka ing'eyo? An kaka japiny kar kwan omenda to ok miwaga malong'o. En mano omenda to gik momenda onego ti to ang'eyo to kami complain. Ka namba achiel, CDF onego kony kata kaka polise gi arita kwe. CDF onego tiye to mano ok otiye. Mar ariyo onego kony jonyuol maonge nyalo. To CDF kosebiro tiyudo ka jotelo moko magudore ariyo adek. Kata ng'ama nyali iyudo ni omiye kata CDF diriyo. Jonyuol kawaida ma reserve to ok yud CDF. Koro wan wanyakwaya kiwacho ni onego ti kode weche mag arita kwe, mani temo wacho nang'e gero kuonde mag kaka mobila bete, kuonde mag police post, koso ang'o minyiso ni weche mag arita kwe? Kuonde mobila bede onego ger. Mar ariyo, gima chalo kaka geche gi, inya yudo kaka police post moko mag reserve gari nomegi chon oti. Kaka giret kuonde ma gimoro timore mapiyo onge. Koro ema temo wacho ni jok mamiyo ji CDF, kisagolo CDF onego ichak iluwa ni to tiyo nang'o. E kama ichung'e kar chung' od bura miwuoke, king'iyo yo ma bende omenda mar CDF osetiyo godo, be nitiere lokruok e weche mag dongruok ma bende omenda ni koro osekelo ni kaka japiny e gwenge miwuoke, to bi tiyo kod omenda ni e yono makare? Gweng' mawuoke ka Suna Central Card, gichaka chaka onge CDF mosetiyo maber. Gichaka chaka gimoro to kogik e foundation tiwinjo ni gino chungi kanyo, irito CDF kendo machielo. Koro mano ema watemo kwa jotelo ni ka gigolo CDF to gichak gifuate ging'i ni otiyo nang'o. Erokamano, wakawo pach ng'ama chielo Alan Chori gika. King'iyo kacha kichako gi nyingi mokwongo, chak ne gi nyingi tiwuok e kar chung' od bura mane e kaunti ni ma Migori, to be ing'e tich mar omenda mar CDF? Nyinga Daniel Ongera ka aso na East kuma onego jope ward. CDF kaka ng'e onego bedni CDF onego bedni konyo jonyuol mok nyal to gi sikunde mogore piny makata mowalore. To mane mwan ga gi ywa ka CDF sisi moko janyuol mok nyal cheko ndekene to chekeno ka odhi okawo iyone chegeno kobiro olok nying ng'ama chielo makoni gi chegeno mako nyathine dhi tiyogo e wach chegeno mar CDF. Penjo maduong' madana kunga penji mokwongo, ka otende kod omenda mar CDF, be isedhi e chendogo mag choko pach oganda, public participation mora mora nyaka ni chak bede thuolo minyalo dhi mar ng'eyo ni to paro mag gik mage onego tim kod omenda ni e kama iwuoke? Kanyo to ang'eyo maler CDF onego bedni kaka police post kama obila nitiere onego bedni CDF konyo kata kare udi mag polisi mosekethore kata mosegore piny. Onego bedni CDF konyo kaka weche mag arita machalo kaka geche polise. Onego bedni CDF ringo kanyo chap mondo okony kaka geche polise mokwamo mok nya tiyo. Ka gimoro timore kumoro onego bedni ilosogi to gireto piyo mar konyo ngima ng'ama ohinyore no. Katieko kodi, samitiyo kod omenda ni mar CDF onego bedni kawo pach oganda. In kaka japiny igolo pachi ni adwa notim nama otim nano. Biseyudo thuolo mar chopo e romo machal koda magi e kar chubura ma intiere mar golo pachi e yo midwa ni omenda ni koro tigo e chenro mag dongruok? Ka duogo kama joma na temo kwajo CDF gi sana kaka iwacho omenda mar CDF onego bedni konyo janyuol mok nyal sana onego bedni konyo dareche ni mohinyore mokethore monego bedni CDF go konyo e weche mag dongruok mar omenda no. Erokamano kuom paro kamano. Wakawo pach ng'ama chielo. King'iyo kacha, kichakori gi nyingi, in owuon kaka japiny iwuok kanye e kar chung' od bura mane, to be ing'e tich mar omenda mar CDF? Gi nyinga en Solomon Songa, awuok e kar chung' bura ma Uriri kama oriti gi Mako Gola Nyamita. Kada wuoye omenda mar CDF, tije mowinjo bedni omenda mar CDF tiyo. Omenda mar CDF winjo bedni CDF kogole to winjo bedni ogero sikunde. Mano mokwongo winjo bedni okwongo ng'iyo. Owinjo bedni ong'iyo repair mag sikunde ma samoro kethore, winjo bedni repair. Ma idwa chak manyien, winjo bedni ogole kata mana pesa moro magere kata classrooms moko ariyo. Mano winjo bedni otiyo.
kwa chak wang'iyo CDF kaendi tije ne dang' awach ni ok ng'eny ahinya ma dang' aketie to mak mana ni CDF winjo be ni konyo kata mana mon ma samoro mon kiliete ma samoro nigi site moko winjo be ni mbunge ng'iyo wach ni mutegno to make lwete to ng'iyo ni ang'o monego be natimo ne chiliel ma samoro kata kaka puonj nyathi otamore winjo be ne ong'iyo kata kopogore go omenda mar basari winjo be ne ong'iyo kaka otimo mondo mi ochop kanyo ma nyalo konyo kata chiliel e yor school fees. Ka penji kaka iwach ni wuok Uriri, sama itimo chendogi mag dongruok kaka weche mag chulo omenda mag somo, weche mag gero kata police post mago iko. Be iseyudo thuolo in owuon mar tero pachi sama ikawo pach oganda e chendo mag dongruok, to be pachi ni bende tiyo sama itiyo kod omenda ni mar CDF? Erokamano Joma, dang' awach ni nyaka sani gi an thuolo mar yudo mondo mi adhi ater kata pacha, dang' awach ni jogi pok obedo kodwa machiegni. Pok obedo kodwa machiegni mondo wayud thuolo mar tero pachwa nikech samoro iwuok kiti nyalo tero pachi to mondo mi gi kanyo mai donj mbele kanyo mi ter pachi e yo mowinjore bedo ga sida nikech jomoteno jotelo ma wan go gi ok gi mi thuolo mar gi kacha mondo mi kata kinyalo tero wach ma samoro nene kor piny mondo mi okony jopiny ok inyal donjo kacha nikech jomoteno gi ok yieni mondo mi donj kacha motegno ibagi mara jatelo onge mara jatelo ke otimore nade koro mondo mi nen jatelo yo momi dwaro mondo mi ndike kata professor mondo mi ter kanyo onge kaka nyalo chopo. Kawe ithuolo kama igike kata kama iwuoke omenda ni osetiyo nade mar CDF botie yono ma isebedo kigeno? Erokamano dang' awach ni dang' agone Mark Nyamita erokamano dang' awach ni otemo Uriri aneno ka sikunde otemo gero kidhi wang' chieng' wan gi Mark Nyamita wang' chieng' primary school ogero sikul kanyo kidhi got kodero o chako renew kilese moko kanyo ma ogero manyien bende ogero kopogore gi mago dang' awach ni Nyamita osatemo nikech iyudo ka skundegi otemo gerogi to mak mani pok oromo nikech samoro odhi e polling station moro mogede polling station machielo bende ok odhi otiye koro wakwaye ni ma pok oromo nikech otemo matin otem jiwore ane motegno mondo mi oket gigi e polling station moko ma pesa moro kun moko ywak bedegi mondo mi konyruok obed ne jopiny. Erokamano kuom paro kamano, erokamano ahinya. Kinyalo winjo mago moko kuom oganda e kaunti mag bende koro lero tije mag ing'eyo monego bed ni timo kod omenda no mar CDF. Iwinjo ka thoth gi samoro ok nyal lero duto tijego mag onego tim kod omenda ni. Ka bende mae nyiso ni dwaro kata puonjo oganda kata nywando pach oganda ahinya e yo ma itiyo kod omenda ni ber kape itimo kod piny owacho mondo gibed jogo bende koro to omenda ni onego tim go tich mane to gin kaka japiny tijgi en mane e yo ma itiyo kod omenda ni mar CDF ma bende osebed ka ichune ka chung' bura duto e piny Kenya mangima. Erokamano ahinya Juma kowuok e kaunti ma Migori wawinjo kanyo paro mar jopiny moko kuom gigo magilose mina biro bedo ka penjo welo mantiere studio kae mar mondo mi gilernwa ka mago bende gin moko kuom omenda no gigo ma omenda no nyalo bedo katimo kata oyo japiny moro bende oywa kanyo ni seche moko ka gidwa dhi chwalo pachgi to nitiere jogo ma gino hinga makoro miyo ok ginyal chwalo pachgi ka gidwaro ni omenda no otine gi ang'o. Erokamano ahinya kuom twako jopiny e kaunti ma Migori nyalo dhi nyime gi luonwa weche mamoko mobo bedo kwaneno e weche manyien mag odiochieng' ma kawuono. Nyakoro Ramogi Ajwang' adwa ni wakaw yweyo mokwongo mondi bang' yweyo abiro bedo ka winjo paro mago mag welo mantiere godo e studio ka kotudore kod kaka jo Migori oloso. Kik idhi mabor. Dial *487*3# to get this song. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth.
Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Luna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Sama dwa wacho to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelo nu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochiano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desre uru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani. Antiere kae kod welo ariyo, Olaga Luoch jakoma boda mar NGCDF kaachiel kod Peter Orero jaod bura mane kar chung' od bura ma Kibra Bore Nairobi ka. Watwak otudore kod kaka omenda mar NGCDF onego bed ni tiyo. NGCDF tiyo nade? Kapok asomo moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Winjo kaka jopiny e kaunti ma Migori loso okinyi makawuono. Nyaka sani winjo kanyo ka jopiny moko ywaka ni omenda makamano be inyalo tigode konyo mond liete ka giwacho kanyo ni mond liete moko thagore. Adwa ni uchiwa ler mathoth. To bende mheshimiwa winjo ka japiny moro chiwo ywak ni e chenro mar kawo pach jopiny. Giwacho kanyo ni ka gidhi mar mondo mi gichwal paro margi to nitiere jotelo moko ma gin ohinga mamonogi e kawo pach jopiny. Pach jopiny ikawe yo machalo nade mar neno ni e kar chung' od bura ka kar chung' od bura gino ma itimo kod omenda mar NGCDF en dwaro mar jopiny ma ok en dwaro mar jotelo kata jogo mochung' ne komiti mani wacho ni ichuoge kar chung' od bura matayo omenda mar NGCDF. Erokamano ahinya. Mokwongo akwayo jood bura wetena ni nitie gimoro ni open door policy. Ma ka in e ofis to ng'ata modonjo nyaka yiene neno jok matiyo ofis kanyo. Koro an kaka ofis mara mar NGCDF ma Kibra constituency iyawe chakre saa 1:30 nyaka saa 11:30. Kendo ng'ata modhi kanyo oyiene constituency manager nani kanyo permanently, communication manager ni kanyo to gi HR gi jogo te gikawo weche jopiny gima jopiny dwaro notimre. Onge ng'ama igeng'o kendo onge. To gima dwa wacho maduong' en ni wan kaka jobura kapok wachako timo projects mokwongo nyaka wabed gi miluongo ni strategic plan. Strategic plan ni ema dwa nyisowa ni higni 5 ma wan go kanyo ang'o ma wadwa timo ne jopiny. To kapok waloso strategic plan waluongo ji ward ka ward, jok ma iluongo ni opinion leaders, jok ma
ong'eyo gima jopiny dwaro tubedo go uluongo chief uluongo police uluongo DCC uluongo youth uluongo mine uluongo jodongo to uloso aput matin to duol ka duol wacho ni ka gima theko en kama to gigi kao mikete strategic plan koro strategic plan ni ema dwa nyisi ni gweng'ni to winji tim ne geng'o to priority mari en ang'o to wawinjo gik mabe jopiny wacho kaka ng'iewo ne polise geche iyudo ni moko mago ok gik moyienwa timo ei CDF ka wan gi chike nikech wabedo audited koro gik moketwa ni timo e CDF ka ema nyaka tim ma kopo ni timo moro oko to auditor general biro penjo ni tang'o omiyo ma otimore kata mana mond liete ok oyienwa tiyo gi pes CDF makine wakonygi to wakonyogi kaka wabunge e yore wawegi gima wakonyogo mond liete ni wakawo nyithindgi modong'go to wapuonjo gi pesa mar bursaries mane kaka wanyalo konyo mond liete ibro yudo ni kaka koro kamari to gima lich ahinya ni tho ng'eny koro ka tho ng'eny wan kaka korwa nyaka kawo bodi Nairobi ka miter dala ng'eny ji paro ni owinjo CDF kony e weche liel to magi ok oyieno watimo mana kaka wabunge wan wegi ma koluongi tigolo mana mchango ni kaka digole ne watni moro mokier ma dhoge oleng'ore omiyo mano ok nie e gik moyienwa timo e CDF ka koro CDF ka nigi limitation en mani koro wan kaka jood bura wan gi jakom ka nitie gik mathagowa mwaparo ni bende winjo giwena watim kaka sani gigolonwa wach sport ok gidwa ni watim ting'enyi jopiny ohero weche sport to noterwa kot ni mano ok function marwa koro wanidwa ni watimo mana gik ma national government timo to gik mobedo devolve e county levels ok oyien watimo to magi owinjo wang'e nikech jopiny nitie gik moko magihero ma wanyalo timo negi jomoko dwaro ni wager stadiums kaka gi CDF nikech samoro county government gigi otamo gero tiyudo ni jood bura e piny Kenya mangima eminyalo kwano gik ma CDF osetimo kiwuotho tineno ka skundni oger gi pesa CDF skundni obedo renovated gi pesa CDF college ni oger gi pesa CDF technical oger gi pesa CDF tiene ni CDF ni emosetiyo e Kenya ka maber molo pesa moro amora omiyo wan kaka jood bura kaka wan gi chairman ka wan gi chak gi medwago gi ndusnwago matin mondo jopiny omed yudo konyruok kaka basari ni owinjo bede kata 100 million nikech aparo ni kaka nagole 50 ko omeda 50 kendo to nyithindo teme constituency na Diso, wawinja ne Olagaluo jakom mar board mar NGCDF adwa ni kuong mar mondo mi nyiswa ni omenda mar NGCDF ang'o moko nego bed notimo mako yud kitimo to pon ni nyalo kaw ne ng'ato kang ne otiyo kod omenda no e yo ma ok ni kare to be ni biro nyiso na ang'o momiyo uketo ne jood bura limit Peter Rero ka ywaka ni nitire gik moko mande gigomba mondo giti kod omenda ma kamano to ket ne gi limit onyiso ni ka ok unyal kalo gi limitwa gi limit Sero kamano. Akwaro ni George Jomo timo maber kuom miyo paro mar jo Migori kendo ka awinjo paro mawuok Migori tan koro aneno ni kale wach mondo oyaw gini malach mondo jopiny ong'e ni CDF en ang'o mwanyalo timo ang'o mok onego watim amor ni jaod bura Orero wacho ni Kibira oyawo dhot ng'ato ka dwaro mondo bi onego bi to chik moro mar CDF wacho ni dichiel e higa nyaka komiti mar constituency bed kod bura malach magalamoro ma ji bire nyiso pachgi gik ma gidwaro nikech ok en pachwa mondo wager gimoro e constituency wagero paro ma jo constituency dwaro mondo wager to chik mana wawacho cha ni gima CDF nyalo gero en mana tich motim ne national government sirkal mamalo kende mane momiyo sports nowach na king'iyo katiba sports no gol e chik mar CDF nikech wacho ni mano en achiel kuom tije monego bed ni county government ema timo ok national government to nadwa mana nyiso osiepna Orero kudok e bunge bi ung'ad rieko ukonsult gi speaker gi clerk mondo umi wach kech wan chik mwaloso e bunge mane chik ma wan watiyo go ok wati gi chikwa kanoloso ka wach nowuok e bunge ni sports ogol
to sports ni konyo ji mang'eny ahinya moloyo joma tindo e constituencies okonyo ahinya. An pacha badang' ng'ado ni jaduong' Orero kudok e bunge to ng'iuru kaka onyalo loso amendment mondo wach ni sports mitimo e schools to CDF olosi to mitimo oko e stadium ka to bende e county. Mano kutimo to koro miyowa thuolo mar approving projects ma proposals mar tiyo gi pesa e sports e school. Awach mano nikech ang'eyo ni sports en gima joma tindo ohero ahinya. Kendo ka nogol sports e CDF, reports mwayudo e board ni joma tindo koro ok mor. Kendo iketo pressure on wajumbe ahinya ni ka koro ok wanyal timo sports, ang'o mokwedo mondo losnwa. So an mano gima kwayo ni mondo ulos amendment no e bunge. Arita kwe mwach kuwuok Migori ni en achiel kuom gigo ma chikwa wacho nyaka watim waloso. To ok wanyiew mtokni mag police. Loso police patrol base, police post, police station, police headquarter man sub county, mago to watimo te. To kwase loso gi kendwa. Sama proposal wuok e constituency ni gidwaro mondo walos ka police station kata police headquarters. To wang'iyo ni nyaka watudore kod jo police mantiere sub county no mondo kiloso design mar goro mar udi to waneno ni gin bende gin kodwa achiel ma kiloso goro to goro ni en goro mochan maber ma wang'eyo ni to ei goro ni office mar OCS ni kanye, sel mar joma mine, mar joma chuo, mar joma tindo, amari mikete bunde kod lisasi gigi to nyaka walos gi gin moko nyalo loso kendo. Police konyo waloso gi. Kwase loso mago gin koro gikelo police mabiro dakie kata mabiro tiye to nyiewo mtokni mano koro keno wachwa. To nyiewo mtokni ng'a onego bed ni nyiewo? Mano gero National Police Service. Gino gitimo budget margi, gitere through Interior Ministry to Parliament eka nyalo nyiewo mtokni. Wano kwa nyiewo negi mtokni. Mon liete kako dak mar mon liete kata chuo liete for ka nyalore. Wan mano kwadonje gimo nyalo konyo godo chi liel en mana ka nitiere need mar basari kaka Mheshimiwa Orero wacho no. So mondo wamed pesa ni oing bad basari oing 40 ewi 100. Para mana wantie godo ni kata mana mondo wacho ni Joyce mwandiko ni 40 ewi 100 dhi e basari ni. Nitiere constituency moko bende neno ni mae ng'eny ahinya. Constituencies kaka mantie North Eastern ma constituency wuon to lach to nyithindo masomo to tin. Gidwaro ni koro keto 40 ewi 100 mano ng'eny negi. Gidwaro ni oket adikoro. Oket kata mana 20 kende oromo gi. To ki compare mano gi Kibera for example. 40 ewi 100 kendo koro tin ne Kibera. So magi ya some of the things ni mondo bunge one mondo ginyalo kata wacho ni board omi thuolo kaluwore kod need mantiere constituency ka constituency. Kadipo ni wafil ni Kibera need kata 70%, wamigi thuolo. Kadipo ni kata North Horr, for example, need kata 10% kende, gitigi 10%. Koro kik wachungi. To mae en chik mowuok e bunge, mano ok en chik mwaloso kendwa. So aduoko gini mano ni bunge. Timuru amendment e 40% mar basari ni. Uduoki uru kakudwaro kata kudwaro mondo umiwa room monyalo konyu godo. Tumiwa room monyalo muvu godo. As it is now, wanu gitwewa kaka chiko ndiko kaka wan watimo. Ato e kinde ma utwe kanyo wacho ni nyaka sani koro omenda mar NGCDF kichiwe ata malo 40 ewi 100 monego bed ni tiyo godo e basari. Matende ni 60 modong koro onego bed ni tiyo godo e chenro mamoko mag dongruok. 60 modong mae kama koro wang'iyo godo ni to inyalo ger schools. Nikech kata kichiwo basari ichiwo basari nyithindo madhi somo kanyo. Nyaka skunde bed maber. Nyaka ger koro gedo mar skunde man pesa modong no igero go schools. Mano bende mondo ng'eyo ka pore gweng' ne giparo ni gibed kata college moro madhi puonjo joma biro thieth MTC inyalo ger godo. Ka dipo nitiere paro ni mondo oger kata office DO kata office DC mano bende inyalo tim godo. Ka po nono ja ochung' od buro wacho ni koro en omeda atamalo mag omenda madhi e basari bende nitiere okang' minyalo timne e kinde ma itimo audit mar kaka omenda notiyo e kuonde chung' od bura. Mano ka dipo ni committee mar constituency otiyo gi pesa mayengo 40 ewi 100 e basari to kaburo timo audit moyudo ni mano notimore to fund manager kod jakom mar constituency no odonje mach chiko koyie nyalo miyo wa thuolo mar riembo fund manager tich e jotimo gima chiko koyie. So one a board mwantie sani waloko tich koro sani wadwaro mondo wati kwang'iyo kik warit ni ka gimoro osekethore constituency koro kwang'iyo sani wa monitor kaka timore mos ma ok wawe kethore kore kwadonje
Kabi ketho ne waneno to wageng'o kapok okethore. Anno ka Mheshimiwa Orero ndiko wiye kinde ma iloso nitiere wach midwa medo kapok wasomo ote. Nikech wachne ne madwa siro nikech gioro auditors jogi go biro e office kaka apani wik mokalo ne gin karwa ging'iyo ni to wasetimo ang'o projects mage mosetim nyaka sano to bende giluore gi chik kaka edwarore to be nitie proposals magwa ma watero. Koro en mana ni samoro proposal go budho matin nikech nwatero proposal siga mokalo to sani koka giwuok kanye makoro kaka wan gi jakom ni adwa ni gidhi gibedi ahinya mondo gini nika proposals osebiro e financial year ma nochakore last year July sani orumo to iyudo ni proposals wa moko pok wuok lakini ok anyal kosea gi ahinya nikech apani gionge pesa mawuok e central government to gine mwaneno gikoro angum nyaka gik mana irgi nikech nitie gimoro ni code list kapok omi code list no ok inyal timo gimoro amore constituency koro yudo ni code list ni gidekogo to gidekogo nikech kaka wabunge pesa no pok odonjo e agulu mar CDF omiyo kata kwa kata dwa ni jakom udhi ubed piny maber mondo ugol ne constituencies te code list mondo giyud yo ma ginyalo gero go gik mane gisekete plan mane ne jopiny to kendo financial year karumo owinjo bed ni pesa te mane donje agulu mar CDF osedonjo kendo projects mano chan ni timo gi pesa gi owinjo bed no setimore to koro sani yudo ni wadong gi dweche ariyo kende to nitie pesa ma pok odonjo no e agulu mag CDF ok matin kendo mang'eny karibu over 50% pok odonjo koro wayudo ni madhe miyo chenro marwa mane waketo mane jo CDF oketo ne constituencies ok dhi e wang' kendo ok dhi kare jopiny to paro ni un gi pesa ka to kare pera to ok wadwa gol pesa pok owuok central government. Ang'o momiyo deko makamano nenore makoro Mheshimiwa jopiny nego nikech kinde ka kinde meneno winjo ka jopiny ahinya te kinde mane dwa yaw skul mane tam mokwongo mano serumo wajumbe mane koro iseyo ni jopiny gocho negi ni miwauru omenda mag basari to omenda onge. Ang'o momiyo deko makamano kinde ka kinde nenore? Joyce ayie kod gima Jabura Orero wacho ni leo osebet kuom proposals mabiro e board. Leo nok bed nikech wan wahero leo no bed nikech pesa mawuok from treasury kabiro nwa leo ga in fact ke wacho ni jobura jod bura nene igi owang' kakoro nene December chopo ibi yaw skul January to pesa mag basari kata pok ochopo inyalo paro ni gibiyo bunge mane gichalo jomogomo magi wacho ni ka onge CDF to onge parliament waruchore kodgi kabisa mano nomiyo koro Cabinet Secretary ma Treasury mano koro boss na no biro mo osingo ni kata bed ni economy ma Kenya ko be maber ahinya to chik man CDF wacho ni 2.5 ewi 100 to nyaka chiw ni board no wacho ni mondo miye thuolo ka gichoko pesa to biro ga kelo 10 billion dwe ka dwe e board to wan ko chopo na 8 within $2 to wadhi tero ni constituency en adier ni kaka zamodo zeni pesa pod nitie monego bed biro chopo e constituency to pok obiro to ng'eni sani giko higa mar pesa mar omenda mar sirkal chiegni rumo kabiro rumo kata ka dipono yudo pesa mowuok treasury mochopo higa mo forward negi e constituency to projects monego negi tim e giko higa mar omenda mar masani biro chopo chuno ni nyaka dhi e higa manyien bang' June July August kadhi mbele kanyo ok en herowa Jaduong' Orero to watemo berwa mondo priority ochiw ni constituency through CDF. Kamano. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono mar mondo mi moko kuom penjo kata paro ma jopiny nitiere godo welo mantiere godo e studio ka okinyi makawuono bro bedo ka duoko gi achiel kachiel ote makamago kinyalo ketna mar mondo mi asomo winja ne pacha joneno magwa. Stephen Oboko wacho ni mago pesa mag MPs ji ok yud pesa mag CDF kaka dwarore akani jopiny dware yo machalo nade. Ote machielo Ruth Nyathi Ochieng' ng'isa ni mosna Mwalimu Orero ahero ga kaka omako weche somo motegno
Penjna ni omenda mar NGCDF achiel bende nyalo tigo e loso learning institutions ma oula oketho nikech wach oula nyalo mono somo dhi nyime. Odhi mbele kawacho mar ariyo na winjo ka Nyong'o somo pay bill bende onyalo wuoyo gi Olaga Luocha mondo ondusne bath pesano okonygo jo Kisumu. Mogika penjna Olago ni okenge magi kaune joma tiyo gi omenda go marach. Awinjo twak kanu moja. Adwa ni waduk penjo no mondi kapok wadhi e ote machielo. Mak mana ote mar Bernardo no kanyo matin mondi. Ruth Nyathi Ochingo penjo kanyo mheshimiwa ni nitiere kilese adiera masani okethore ma pio ula oketho. Bende omenda no mar NGCDF inyalo tigo e loso gi. Mano inyalo tigo maber koro luore mana gi mbunge to gi constituency chairman mar CDF. Nikech oyienwa loso school gi pesa CDF. Mano nyalo dhi emergency. Onyalo tiyo gi pesa mar emergency momiyo odhi olos go kama ula oketho. Koro mano oko tamwa timo. Olaga Luocha bende Ruth entiere kod penjo moko kanyo mabedo penji. Nitie moro kapok adhi mar Ruth Nyathi Ochingo. Nitie ma Stephen Oboko wacho. Kowacho ni jopiny owacho pesa CDF gimanyango mano mago pesa MPs. Yes. Mano gimoro la muda wuo ma ok en pesa MPs Joyce. Mano gimoro ji owinj maler. Ma en pesa mawuok e treasury mar sirkal bire board golo bi constituency. Kwa anako esteem kamoro moro ma entie. Obed achiel kuom jogo mang'iyo ni pesa mar CDF tiyo nade e constituency mowuoke. Kiko chungi chien to wacho ni mago pesa mag MPs aeuru. Mana chiel mar ariyo. Nyathi Ochingo wacho weche mabecho ka. Wach mar loso skunde mana kaka jaduong' Orero osewacho ni pesa mar CDF mar emergency nyalo konyo e loso skunde makoth oketho. In fact, e board kama koro antiere gima chando wiwa ahinya sani en ni skunde makoro okethore classrooms mogore piny te. Ogore piny e Nyando, Budalangi, ogore piny kan kuonde mang'eny ahinya nikech magara mana kuma ae Kisumu West dala ma ae ang'e ni mier mana dhanam mago skunde koro okethore kabisa. So mondo pesa ne oti en koro ng'eyo ni committee mar CDF mantie constituency biro nyiso board ni koth nyoketho nwa skunde machalo kama kata ka classroom kata gin choche infrastructure dwa kony nang'o. To machielo gavana mara Professor Nyong'o nyochiwo pay bill. Ok nyalre chiko kuyie ni mondo wan jo CDF wakony county kata mondo pesa wadonje county government. So mano ok nyalore. To machielo mana wacho ni mondo mararo mondo wuoye bende mo penjo. To jogo motiyo kod pesa mar CDF marach itimo nade. Mokwongo nitiere tiyo kod pesa mar CDF marach. Koro kanyo koro wajumbe koro onge. Wajumbe kamoro amora mo sign ni pesa dhi tiyo kama onge. Joma sign en jakom, jagoro kod fund manager constituency. Mage joma sign ka pesa dhi tiyo. Ka pesa tiyo marach jadegi mopingo dong' e lwetgi. Mjumbe koro onge kanyo. Kuom jadegi ka wayudo watimo ga audit pile ka pile. Kama wayudo ni chal ni jakom kata jagoro gi fund manager otimo gimoro machalo koro maundu moro mar crime. Mago koro wahando wa report ni DCI kata EACC mondo tim investigation motegno mondo kinyalo mak ng'ato keto pinge lweto tere court. To wayudo ni makoso bende nikech samoro rieko ng'ato ne ok rieko ahinya sama ignorance. Mano koro wadil godo administratively. So board ma sani anti kaka jakom ok bibet piny ka ng'eyo kaka pesa tiyo marach to waling. Already wasekawa matek kabisa because nitie jowa moko nie court moko watiba discipline. Kamano. Adwa na nitie gimidwa medo mheshimiwa. Awacho ni ing'eni ji kowinjo wach CDF to neno mana mbunge. Ni mano pesa ma mbunge machamo. Ni pesa ma mbunge machamo. To ok ging'eyo ni mbunge ok en signatory kata account achiel mag CDF. Wan bende wanyiso mana jo board ni wagombo ni ward ni waneno ka onge school moro. To bende e plan unyalo keto mondo wager school ka. Koro ka gidhi e meeting magi yiere gi minutes eka koro skul go nyalo gerore. To jaod bura kaka an aonge authority mar dhi kawo pesa CDF mondo atigo gima dwa tiyogo nikech mokwongo kan signatory. Adwa na med somo moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chwalo no kinyi makawuono ote thoth ahinya abro mana somo moko kuom gi. Bernardo Keyo
Samaki ka antiere Nyora Kadem. Nyisa ka ni Joyce penjo na jotelogo ni omenda mar NGCDF ni en mar chulo fi kende kose onyalo timo dongruok mamoko. Wasewacho no ken mar fi kende atamalo 40 kende madhine fi atamalo 60 dhine dongruok mamoko. Caleb Sa wacho no oyawre jakom kod mjumbe an Kisumu East. Penjo na iyudo ka baba kaw basari Kisumu East to mama kaw basari Kisumu West ne nyathi achiel to iyudo ni nyathi moro ok yudi, mano ikonyo nango. Gibiro bedo ka giduoko nwa mano. Frank Kasambe wacho ni penjna uru Pitorero ni en kara utiyo kurewa mayore chalo puodho kamae ikuodo wiwa kaka wan joluo modak Kibra. Mago jo Kibra yuako tudore koda peini maricho. Ken kawuok Suna West wacho ni mjumbe marwa tiyo gi CDF kaka dwarore, ogero skunde te gorofa. Aya, ote machielo ipenjo kae ni bende en adier ni CDF en pesa manokel manokel kendo nego bed managed gi sitting MP kose nitiere committee ma obedo empowered to be in charge. To kara ang'o momiyo failure and success of CDF is always placed on MP and not the managed committee. Aya, mano Ben Muroni bende wacho kani, but just in case of any illegality, who is held responsible, the committee or the MP prosecution, and what are parameters of the wacho kani MP's oversight on CDF. Mano konyango Ben ka entiere Muroni wacho nang'o momiyo ka CDF otiyo maber kata marach tiketo mane wi jod bura. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni CDF osekonyo a lot kendo an gi pacha CDF ne miyo pesa bedo devolved to the most interior parts of the republic maloyo kata devolution money mar counties. Shida ne en mana nepotism odhi mbele mane sycophants mag MPs keto ka MPs bende chiko itgi ne weche fitina matindo tindo mag joma maturity otamo nyaka nene. An Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi jamaguye Kanyada East. Ageno ni winjo penjo ma jopiny nitiere godo wabo bedo kwa duoko ge achiel kachiel kata kamana adwa no maka paro ma untiere godo. Adwa no dhi county ma Kisumu watudre ko jafombo marwa Millicent Adhiambo. Yaore Millicent Adhiambo ka entiere Kisumu kinyi makawuono ichiew nade to bende nyalo bago no atwaka mar mondo miwa winja ne pach jo Kisumu ko tudore kod kaka omenda mar NGCDF tiyo. Millicent. Kamana enya Joyce, achiel kachiel ko wuok e kar dak Manyalenda mabende ada wuoyo kod moko kuom jopiny. Waginyiswa ni to gin gi pachgi giparo ni omenda mar NGCDF tiyo ga nade ka ging'iyo kaka piny medoru kata kaka omenda go winjo ti. Bende gineno ka omenda go setimo gigo ma giparo ni owinjo bed ni gitimo ne jopiny. Achiel kachiel an kae ndiki jopiny mabende dholuo to ok gilony go ahinya to wang' ne giduokwa gi Kiswahili. Gin jogo mowuok e piny moro ka gibiro manyo Kisumu ka alora Manyalenda kaendi. Karibu sana, tutaanza na jina alafu tueleze wewe venye unaona hii pesa ya NGCDF. Kazi yake unaona inaendelea vizuri au la? Kwa majina ni Paul kutoka Nyalenda. Mimi ni mkaaji tu hapa. Lakini mimi ni Mluya. CDF kama sisi wakaaji wa Nyalenda hatuionangi. CDF ni ya watu wa tumbo, watu wa maofisi ndio wanafaidika. Sisi hapa chini unaonaanga tu kwa gazeti CDF iko, lakini sisi hatuionangi. So tafadhali kama inaweza kuja mashinani na ifikie watu wa chini, hiyo inaweza kuwa mzuri. Waache kuweka kwa maofisi. Na hayo ndio yale nilikuwa tu nayo. Tafadhali. Sasa ukiangalia tunaona hii mambo hii pesa saa zingine inafaa isaidie watoto kwa basari. Hiyo pia inafanyika hapa. Ndio ile tunasema ni kwa wachache, si kwa kila mtu. Unapata yule unafaa isaidie, haitamsaidia. Inasaidia wale wanajulikana. Kama hujulikani, hakuna kitu ile unaona. Sawa, karibu. Idinyalo wacha ngoyo pesa mar CDF. Bine no kotiyo wako winjo benioti. Anto gima neno kane kata kokonyo. Niwach pesa no beni bire mashinani ka. To gima konyo go kone kata king'iyo sani oula hinyo ji. To CDF no nitie kuonde moko monego beno konye. To kata konye moko aneno. Kora kia ni pesa no. En oling office MP kuso en kanye. An gi nyinge luonga David Onyango. Aja dak Manyalenda. Ero kamana yenya.
Mana kamano Joyce, mago e paro mowuok e kaunti ma Kisumu kae ndi odiochieng' ma kawuono kotenore kod kaka omenda mar NG-CDF tiyo e alwora ka. Kiwinjo ka jopiny ywak ni pesano ok chop negi kaka owinjore piny kae ndi, giwacho ni to pesano gikia koda oling' e apis MP kata oling' kuma nade, to gigombo ni kaber kata sani ma oula kelo ne oganda mopogore midhiero, to pesano inyalo gol mondo mi okony jogo ma bende oula hinyo koni kod kocha kod tim achiel ariyo adek manyalo konyo ngimagi kata manyo kuonde ma ginyalo jote. Ka ok kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime mondo wan bende waring walu weche mamedo tuche kaunti ni ma Kisumu. Joyce. Mana inya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu, wawinjo paro mago mag jodak e kaunti ma Kisumu. Wabo bedo kwa penjo welo mantiere godo ka bende weche mag oula NG-CDF nyalo konyo kose oyo kose nego beni tia kod omenda mano moket tenge ne kedo kod masiche mabiro apoya mano mar konyo jogo ma oula sani ywere kor gwenge mopogore opogore. Erokamano inya Millicent, inyalo dhi nyime mar mondo mi ilunwa weche mamoko e kaunti ma Kisumu kono. Nyakora Mugia Jwang kowuok e kaunti ma Kisumu, adwano adhi achiel kachiel e kaunti ma Kisii watudre kod jafombo marwa mano Crispin Otieno ka intiere kaunti ma Kisii. Oyawre Crispin, ka intiere kaunti ma Kisii, in bende nyalo bagonwa twak kod jodak e kaunti ma Kisii wawinjane pachgi kotudore kod kaka omenda mar NG-CDF tiyo. Crispin. Enya Joyce winje makare ka uke kaunti ni Kisii. Antiere e boma ma Kisii ma adwani mondo alos kod moko kuom jonyuol kod jodak ma kaunti ni mondo gilerno ne ang'o ma ging'eyo kaluwore kod mano omenda no mar CDF ma osebed ka ichiwo ne ji mopogore opogore, to kata ka jotelo mopogore opogore osebedo ka chiwo ne jopiny omenda no, bende ging'eyo gima omenda no onego bed ni timo gin kaka jodak ma kaunti ni Kisii. Na karibu katika runinga ya Ramogi. Tuko moja kwa moja katika runinga ya Ramogi. Ningependa tu kukuuliza wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Kisii, je, unajua CDF ni nini na umewahi pokea na unajua matumizi yake? Asante sana. Kwa majina naitwa Just kutoka kaunti ya Kisii. Sana sana hii mambo na CDF na isikianga iko, lakini kuiona benye imefanya kazi sijawahi shuhudia vizuri, na nasikianga inatoa puzzle kama mimi binafsi sijawahi tumika puzzle hiyo yenye inatolewa na CDF. Puzzle nimetumika ni inatolewa na county government. Hivyo. Na kama pesa kutoa basari, je, unajua matumizi yoyote ya CDF? Kulingana na vile najua CDF hiyo pesa ikitumwa toka government kuu inakuja hapo mashule, inachenga shule classes, lakini saa zingine unapata kuna shule zingine hazijawahi pokea hiyo CDF, haijawahi chengwa. Jina ni Sisira Late. Mambo ya CDF ndio tunaisikianga, lakini hatujaijua maana yake. Labda ungependa wananchi waweze kuelimishwa kuhusiana na CDF? Ndio tunataka kujua maana yake ya kuelimishwa na hiyo CDF, ndio tunataka kujua namna gani. Alafu pia wewe kama mzazi pia umewahi pokea hiyo nini ya CDF? Ndio nimepokea hiyo mambo ya CDF, lakini sijaijua maana yake. Alafu kando na CDF kutumika kwa mambo na basari, je, kando na CDF kutumika kama pesa ya kusaidia wale ambao hawajiwezi katika shule mbalimbali, je, unajua matumizi yote tena ya CDF? Siwezi jua. Sijajua maana yake ya kutumia hizo CDF. Naam. Joyce, manaka kiwinjo no mago gin mana moko kuom jodak ma kaunti ni ma Kisii, winjo ka jago miluongo ni Justin no lero ni en osebedo mana kotiyo kod mana basari mimiyo ji e kaunti, kata kamano ok ong'eyo ahinya kaluwore kod weche mag CDF. Winjo ka Gesare no bende wacho en kaka janyuol pod ok ong'eyo gima basari en,
mopogore gi wacho omenda miyo nyithindo kantiere skunde mopogore opogore, kendo dagiher ni mondo mi jopiny onyis pesa, olernegi kaka pesa mar CDF kata omenda no mar CDF tiyo ne jopiny. Omiyo mane kaka chal mar wach e gwenge ma Kisii en, kendo wabro medo mana loso kod moko kuom jokanyo ma kaunti mondo onyal ni pachgi ginang'o kaluwore kod twak ma wan godo kiny ma kawuono. Joyce. Erokamano ahinya Crispin Otieno kowuok e kaunti ma Kisii okinyi ma kawuono. Wawinjo kanyo paro kowuok kuom jogo miloso godo e kaunti ma Kisumu ma Kisii. Inyalo mana dhi nyime mar mondo mi lunwa weche mamoko mabo bedo kwanene weche manyiena mag odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wadoge twaka antiere kae kod Olaga Luoch, jakom boda mar NGCDF kachiel kod Peter Orero, jaod bura ma Kibra. Adwa ni wachake mana gi Kisii kanyo. Jopiny kia ni NGCDF ni enang'o? Ng'aw nego bed ni tiego jopiny. Achak kodi. Erokamano ahinya Joyce. Ka winjo gi wacho Kisii kacha, to kendo koro abuok nikech ng'amu Justin no ka koro wuoyo to wacho ni skunde to neno kiger. Olup koger te. To gima chielo kendo ma CDF timo to koro en okia. Aparo ni samoro nitie joma dwaro ni gimoro kotimore ne kende wuon, kende dende. Koro ko wacho ni gino ber. To kotimore ni jopiny ma en okumule wuon to kone mano gima neno kanyo. Nikech ji to yie ni skunde to gerore. To pod aparo gima duong' onego watim en gima wasungu luongo ni awareness. Mano gima neno katimore ka. Ok ji pok obedo aware ni gini nyalo konyo dhano, ok nyalo konyo ng'ato kende wuon, nyalo konyo jopiny. Mano gima neno kanyo, gima wuok Kisii. Yes. Aya, kwa kwanyo moko kuom ote ma joneno magwa nochwalo kokalo yorewa mag tudruok. Mheshimiwa, nitiere janeno moro mosei ni pakara CDF ni tiyogo kure to yore to richo Kibra. Adani lene nyakwara Mugia Jwang'ero ging'eyo ni omenda ni mar NGCDF to iyudo to jopiny pod ywak e wi weche mag yore. Chiwane lera kotudore kod wachno. Erokamano ahinya. Onge chieng' masebire studio kama wachiyo ma Kibra Drive no kuogi. Taparo ni moko to be medore gi sitina. Nikech anasebedo bunge mana higa achiel, pok odhi kata higa ariyo. To ok wach ndara no chako kethre mana kane mbunge. Lakini gima dwa lero ne jopiny, wan kawuono gi chairman mar CDF ka national biro konyo, biro miyo jopiny ng'e ni ndara cha ok en mar mbunge. Kendo pesa mimiyo mbunge ok nyal gero kata akwota mar ndara no. Mar ariyo, ndara no en mar kura. Last week ne an Citizen to ne wan nyaka gi Sholei, deputy speaker. Mwa wacho wach ndara no, ma wacho ni kata Murkomen owinjie nikech kura asedhiye molode biriyo. Ma wuoyo gi director engineer, deputy Mwaniki. Mwa yudo nosemi tenda. Ng'ato osemi tenda. Mwa kao ng'amo mi tenda. Mwa biro go constituency gi deputy director engineer. Mwa lumbo public participation gi MCAs. Mwa luongo nyaka traders. Mwa wuotho go e ndara no for 4 hours. Mwa dhi nyaka 42 chakre Kadisi nyaka 42. Matiende ni ndara no osebedo tendered gi jokura. An kaka mbunge gima nyalo timo en naketo pressure kuom jokura mondo ng'ano biang'o e site. Engineer osebiro kanyo, ng'amo mitende no osebiro kanyo, pesa no ok a kuom CDF. Chairman ni ka nyalo lero na jopiny. To koro ndeche ma an atiyogo kaka kera. Sani aloso ndara mara 15 e Kibra. Asetieka 14. Kenda nyalo kwano gi te. Omiyo nderni madonja e Kibra aloso mara 15. Sani ni line 7. Nyoja tieko moro Olympic madhi Kulundu. Moro Olympic alose ariyo kanyo. Koro miyo jopiny ng'at modak Kibra manyalo wacho ni ndere ni richo. En ndara achiel kende ma Kadisi nyaka 42 to mano ok ndara mar CDF. Adwa ni jopiny ong'e mano. To bende sani kaka koth chweni ok apar ni engineer moro dhi chako loso ndara no sani. Apar ni gibiro rito ma koth rum. Nikech drainage system bende ma Kibra kanyo onge nyaka gichak loso drainage. Nikech ka giloso ka onge drainage to ok dhi tieko kata higni 2 ndara no dhi kethore kendo. To jomoko bende ogedo e wi drainage system. Jogo bibi dwaro ni nyaka wuogi kiloso ndara. To ma nicho wasekelo public participation ma jogo bende oseyie wuok.
Koro the contractor momi kanyo wakwayo ni mondo ka koth rumo ni to be a site mondo los ne jo Kibra ndara ok en mar orero oseloso ndeche midwaro ene mar 15 adwa ni jopiny mondo winj maber kabisa. Janeno machielo bende openjo ka en ang'o momiyo tiyo maber kata tiyo marach kod omenda mar NGCDF kinde mang'eny itudo godo jaod bura ma oyier kanyo. To ang'e ni kinde ka kinde mana kaka waselero kwa dhi mbele kod twag nitiere komiti ma ichuogo matayo omenda no mar NGCDF kuonde chung od bura mopogore opogore. Penjo nyalo bedo Olaga Luoch nyaka sani wang'e ni jaod bura iyiero bang'e higni 5 kabich. Board ni komiti mano mar NGCDF kata matayo NGCDF e kinde moyier jaod bura manyien jaod bura na ema chuogo kamiti no kosen kamiti matiyo kata bedo ni jaod bura oloki kata jaod bura manyien obire kar chung od bura no to ang'o momiyo kinde mang'eny itudo godo mana MP kende. Mono komiti mar constituency chik wacho ni sasa motim yiero moyier mbunge manyien komiti bende nitie kanyo machon koro tijgi rum. To komiti manyien bunge ok yier. Deputy County Commissioner mantiere kanyo loso selection committee. Committee moloso no yiero jogo gin jabich. Jogo biro ng'iyo kaka the team yiero e ward ka ward. To ward jo ward oro ng'atgi. Kama kore ng'iye mama moro maduong', dichuo moro maduong', mama ma pod kijana pod tin, wuoyi ma pod kijana ma pod tin, gi jotelo mamoko. Jopinye mayiero gi kendgi, ok bunge ok yiergi. To kama ne japinje moro wacho nang'o momiyo iwacho ni bunge onge wach e wach CDF. To kadipo ni CDF otimo maber, to gine mi kone katimo maber. Kotimo marach to gine katimo marach. Ma en gima moke wiwa nikech chik mar CDF mokwongo ma higa 2003 mane wachako. Makana wachake kinde no 2004 ne nitie position moro ni patron. Mama bunge ne luongo ni patron. Kinde no kata komiti mar CDF ne onge, mama bunge ne wuotho kata gi checkbook mar CDF e ofuku ne kata briefcase ne. Makabona moro ochopo nyalo ndike. Kanyo pod wiyo osemoko gi kaka ne piny chalo kinde no. Bang' 2004 nyaka sani chik mar CDF oselokore mos kiloko chik kama koro wachopo sani koro onge gima jogo bunge timo e CDF. Omiyo pachwa momoko kaka ne chon onego wang'e ni ka komiti mar constituency timo maber to komiti no ema onego bed ni miyo puochgi pak ok mijumbe. To daher bende mondo kawacho mano gimoro Caleb Sawa from Kisumu East owacho ni mama kawo basari constituency ni baba kawo basari constituency ta nyathi nyachiel to yudo to nitie nyathi mok yudo. Basari ok en ni mama kata baba ema kwayo, nyathi masomo ema kwayo. To gima wacho no timore kaka na wacho motelo cha otimore. To kwa tiko process moro mar digitalization no koro keto computer system maber to mano ok bi timore kendo. To Millicent kana in Kisumo iwinjo wach mano wuok Nyalenda ni basari ni kutoka digital mano wasewuoye. To organize zane Nyalenda i Kisumo pi oketho ahinya. To oula moketho piny ni wach CDF okony mano. Bana kaka na mheshimiwa Orero wacho wach ndara CDF ok los ndara. CDF de loso oula mar pi. So mago gima giwene county kata kera. Kamano. Mheshimiwa Ntegi midwa medo kapok winjo wacho ni nitie parents makao basari kata dibich. An be kana donjo mokwongo kane pok waketo systems maber. Ninya yudo ni ng'ato o apply a ward ni nikech gi apply ward ka ward. Odhi e ward ni o apply ward ni be apply. Masa moro opoko oyudo chege 2 kata 3. Koro wang' ni wan be ne wa digitalize system. Ma kopo ni nembni ni 2 apia to flag ineno mana yelo. Makuro nwa golo jok mano o apply basari malode 2 lodi 3. Ma ng'ato ka ng'ato ne yudo mana basari achiel. Omiyo jowa mang'eny no medo yudo basari. Molo ni ng'ato dhi ndiko checks 4 kata 5 o award ni oyude check. Gino kata constituency kata inter ward ka bendo timore. Maka ok nitie verification. Ka ok ng'iyo gigo gi nonro maber. Unyalo yudo ni ng'ato achiel umiyo chegi 5. Koro gini nyaka ng'iye maber te wan gi ginwa kete system te. Makoro kanitie number ID kata gi number phone moluore diriyo tineno mana ka system koni
koni ni yelo koro igolo mana nyigno oko omiyo nyaka wa discourage jogo madwa no yud CDF kamoro kuonde di mang'eny. Gima na mona wach Joyce wach mar basari ni nyaka bed jakom aseng'iyo ni to basari onego los maber nang'o nikech basari Kenya wani basari maduong' ma ji ong'eyo en mar CDF. Nitie basari bed mawuok from county government, nitie moko bed mawuok from MCAs, nitie mawuok from Ministry of Education, nitie basari mawuok office of the president. Magi te gin basaris. Aparo chopo kama koro wan jogo ma mitelo mondo wang'i kaka weche gi olos maber. Wang'i ni to basari gi dwaro kawo gi te nade mondo gidonje agula achiel mondo koro gipogo e yo maler. Gima ng'eyo ni kata mana Ministry mar Education, kata mana mar sirkal mar county, kata mana MCAs gionge systems bila mantie CDF, bila ma jaduong' olero wacho ni entie godo ma kita ki apply to nitie kete system ka ayo to nitie committee mabiro vet jog modongo te onge system bila CDF kende man system bila bala bala uchopo kama kolo nyako wangi kaka jo Kenya ni weche mag basa ligi ko oket alunde kaja matin na oriugi agula chiel to yina mona wachi a comment wach mar Lazaro Kanyambo ko wacho ni basari donjo areas te mag mana fitina ma jomoko kete mana dir makende fitina donjo nikech samoro ng'ato ok ohero mjumbe manyo yier kata koro tim maber nade to en mana negative emoneno so fitina donjo tiba ayie kod Lazaro Kanyambo ni CDF donjo gwenge te. Adwa ni bende wawinja ne paro mago mag jodak ma Siaya mano kauno koda jafombo maro e county ma Siaya mano Karimu Lindo loso koda jodak e county ma Siaya kotudore koda kaka omenda mar NGCDF tiyo we wawinja ne mondi e kawatiek twak marano kwa dongi daka matin kende. Sa wach mar CDF ni kinyalo dhi e grassroots bipenja piny to bende en gi effect e grassroots jo mang'eny nyalo ng'isi ni oonge gi effect kata obedo ne en tie to japiny ma kawaida manie grassroots piny ni pok owinjo liet mare. Reason number 1 en CDF ichiwo to gimiluongo ni public participation moripo bed ni puonjo japiny mondo bed go lony kod ng'eyo gima CDF en. Japiny sirikal pok okawo mano. Mae momiyo kipenjo japiny to CDF tiyo maber kata tiyo marach to ng'eny gi biro ng'isi CDF gin giwinja CDF. Mae momiyo andaher ma mondo mi akwa the national government because CDF is a constituency development fund. En a tax pesa ma japiny choko to dhi e national government to duogo as a CDF mondo kony japiny e ground. To kama ne en to kala japiny oripo bed ni ng'en to pesa ni tiyo nade. Mae momiyo wuoyo about the public participation. The government should emphasize sana e wach mar puonjo japiny mondo gibed gi ng'eyo kuom wach mar CDF. Jopiny mang'eny koro kong'eyo to pesa allocation mar mbunge ni en to konyo ga japiny yore mage. Kaka an jakom mar bunge anyalo mna wacho mang'eyo no pesa mar CDF mar national government onego bed no konyo japiny e weche mag security kod weche mag education. Koro wasebedo jopiny mang'eny osemna bedo kong'eyo no koka education kae ma pesa ni nigatie. To nikech kata nderni nitie moko ma bende loso go CDF. Jopiny ok oseng'eyo mano. Koro mane momiyo wakwayo dwarre mondo mi migao mochungi wach mar CDF owuoth mondo opuonj jopiny, onyis jopiny to pesa mowuok e osuru maru mar CDF ni en to duogo konyo uga nadi. Mokwongo konyo jopiny weche mag basari, mokwongo ogero skunde, ogero classes, nyalo timo chenro mag school, gik moro e school onyalo timo. Aya ndarni bende nitie moko mag national government ma bende inwang'o ni bende partner moro loso. Paro mag jodak e county ma Siaya kotudore kod kaka omenda mar NGCDF tano kwa dongi dak ariyo kende to tieko twak maro kinyi makawuona chako di mheshimiwa Peter Orero wach ni mogika kotudore kod kaka omenda mar NGCDF tiyo jopiny onego bed ni ng'eyo mar mondo miseyo kinde ka kinde ni ponono MPs ma chamo omenda mar NGCDF ni jomoko ok yud basari kowuok NGCDF orum jopiny obed kod ng'eyo matut kata mar ariya kotudore kod omenda ni mar NGCDF. Erokamano ahinya. Adwaro ni nikech kawuono wan gi chairman ka. Wayudo ni gimoro ni engaging jopiny, creating iluongo na awareness to gi public participation.
owinjo gidhi maging'eni gi create fund moro magidwa miyogo ji awareness e Kenya mangima, constituency ka constituency. Owinjo wed gi fund mapuonjo jopiny ni pesa di mabiro ka tang'o gang'o minyalo tim gi CDF ni, nikech jopiny moko nenore ni pesa ni ok gige ni timo ang'o, giparo ni en mana pesa mar mbunge to gikia gik magitimo, lakini nyaka ging'e ni wach security, wach gero renovate schools, wach somo, wach gero classes, mago gigi emergency, mago gik ma CDF timo. To nderni madongo go CDF ok nyal gero, mago koro wawene sirkal through kura to gi Kenha mondo ger. Lakini kapok atieko adwa gone jo Kibra erokamano, tadwa gone gi pole ahinya nikech wach mar floods ni osenego ji moko Kibra. Wan gi ji 5 ma osetho, to moro be nawinjo nochako lutore pi nyoro. Agonegi mos ahinya. To be adwa duoko ne jo Red Cross, jo Safaricom, the county government mosebiro mokonyowa gi chiemo ne jogo mano oyudo chandruok. Wamedo mana kwayo ni jogo modak e tie aora mondo wuogi, kik wamed yudo masichni machalo kamano. Otherwise aduoko ni erokamano ahinya mar luongowa, kendo wabiro duogo kichako luongowa. Erokamano ahinya. Olaga Luoch, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kaachiel kod kwayo mabende mheshimiwa obedo godo. Erokamano ahinya Joyce. Mbaka mabedo ko kawuono ni gima puonjore maduong' ka en ni nyaka koro wuo oko mondo wang'e ni jopiny nyalo ng'eyo wach CDF maber nade. Chal ni paro ma jopiny nitie godo opogore kod gima onego bed ni watimo. So mano gima duong' mobiro e pacha bang' mbaka ma watimo kawuono ni. Budget nitiere gima administration, pesa madhi e constituency, nitie budget mar public participation to tim ma awuoka kod paro kadhiga e board ni onego wang'i to pesa mar public participation ni budget mare dwa keto yo machalo nade mondo koro en bendo bed gimoro matiyo maler mondo tich mwatiyo jopiny koro winj maber. Mogik, akwayo ni mondo jo Kenya duto obi tudre kodwa kiny tarik 3 ka wadhi e nyasi mar higni 20 nyaka wachak CDF. Kiny no ka bet kod ker mar Kenya jaduong' Ruto, wabiro ng'eyo ni to ang'o mwasetimo maber mondo bed e kisunga higni 20 mokadhogi. Chandruok mane mwaseneno to koro kwadhi nyime dwa ket CDF mondo tini jo Kenya yo maler nade. Mbaka ma kawuono ni omiya paro mang'eny madhi godo e budho mamokinyo nabed godo. Erokamano ahinya mheshimiwa Olaga Luoch, jakom boda mar NGCDF, kaachiel kod ina Peter Orero, jaod bura ma Kibra, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono wabua go mbaka kotudore kod NGCDF. Nyakora Mugia Jwangi kanye mwachopo godo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro in kaka japiny bende onego ibed kod ng'eyo ni omenda mar NGCDF nitiere gigo monyalo timo to nitiere gigo ma ok onyal timo. To maduong' en ni gigo monyalo timo gin gigo monego bed ni timo kod sirikal mamalo, to gigo mitimo kod county omenda no onego bed ni mulo. To atamalo 40 mar omenda no emitiyo godo e chiwo basari ne jo mago nyithindo mochando madhi e skunde mopogore opogore. Atamalo 60 titiyo godo e gedo mar skunde, gedo mano mar kuonde tiegruok mamalo e kar chung'od bura, kaachiel kod kata gedo mar tesende mago bila e counties kata kuonde chung'od bura mopogore opogore, mar mondo mi mago gin moko kuom gigo manyalo miyo ngima mar jopiny kuonde chung'od bura mopogore opogore bedo makare. Erokamano ahinya in bende Nyakora Mugia Jwang' kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachope giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo. Elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch manantiere godo okinyi ma kawuono, jomak duola, jomak picha, director marwa mar odiochieng' ma kawuono, jogo mantiere TX kaachiel kod graphics, wagoni erokamano ahinya maneno ni Nyakora Mugia Jwang' oyudo chenro makamae e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.
mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya, NCCK, na